mar mondo mi giyud hola mar HELB. To chenro mano mar oro kwayo mondo yud hola mar HELB kaachiel kod scholarship osebede yo machalo nade. Universities Fund yande olieko ni nitiere jopuonjre moko man odonje uledhi moro kendo timo tim matora mano mar riambo ni jonyuol maggi osetho kodaka mar mondo mi giyud omenda makore bupa e kinde makoro iketo gi e bands mopogore opogore kaluwore kod new funding model mwantiere gode pacho. Ang'o momiyo mae timore to kaponi koro sirikal odok chien e new funding model kendo koro yango ni bobed ka isiro jopuonjre duto masomo e mbalariany bobed e yo machalo nade. Antiere kae kod yawuoto nagi kaachiel kod nyonagi mana kaseng'isi moko kuomgi ka bro bedo ka riwore kod mbalariany e tielo mokwongo kinde mathoth iluongo ni gini freshers e kinde wan iluongo gini freshers akia kapod iluongo gini freshers kose dhok oselokore. Kata kamano yiena mar mondo mi arwak gi twak achiel kachiel gibobedo ka ginyisowa nyinggi kendo ginyisowa ni gidonje mbalariany mane to bende gibobedo ka gitimo courses ma kaluwore ni bende en puoch kaachiel kod pak ne gin kaluwore ni ne gikalo penj margi mar KCSE mane momiyo ne giyudo direct entry e kuonde tiegruok mopogore opogore mapacho ka. Chak kodi John Paul yaure ichio nade kinyalo mana pakrinwa ing'iswa ni John Paul to en ng'ato wuok kanye to riwore gi mbalariany mane to en course mane modhi timo machiegni. Erokamano ginyinga iluonga ni John Paul Odhiambo awuod Migori Nyatike constituency Makalda Kanyarwanda Kalangi mane dala. John Paul en japuonjre ma donjo Mawego National Polytechnic kendo amor kuom bedo e Ramogi TV kawuono kendo ageno ni twak ma kawuono dhi kelo pogruok maduong' e ngimawa kata e ngima jok mane oko. Erokamano. Machiegni puoch kaachiel kod pak kalore ni bobedo kiriwori kod kat tiegruok mano mar Mawego National Polytechnic. Nyakora Ramogi Ajwang' wendo machielo kapok adhi Rwini yena mar mondo mi achak gi jopuonjre mako kabro bedo ka donjo e mbalarianya e tielo mokwongo. Quinton thuolo en mari oyawre in bende mi thuolo mar mondo mi ing'iswa ni Quinton en ng'a to ibobedo kiriwori kod mbalariany mane machiegni. Erokamano. Nyinga en Quinton Odhiambo auki kaunti ma Kisumu Awasi. Adhi donje mbalariany mar Multimedia University ma Rongai. Kinyalo mana ting'o mic no malo matin mondo wawinj duondi makare. Erokamano. Nyinga en Quinton Odhiambo auki kaunti ma Kisumu. Adhi donje mbalariany mar Multimedia University ma Rongai Nairobi. Adhi timo course mar IT Information Technology. Erokamano amor. Machiegni ahinya twaka kendo puoch kaachiel kod paka Quinton. Wendo na machielo Nyakora Ramogi Ajwang' antiere kae kod Gloria. Gloria machiegni thuolo en mari ichio nade? Achio maber. Nyinga en Gloria Atieno. Aya Siaya Ugenya. Tadhi e mbalariany mar Kenyatta University timo course mar Actuarial Science. Erokamano. Machiegni twako kiny makawuono Gloria. Wendo na machielo Nyakora Ramogi Ajwang' bende antiere kae kod Michelle. Michelle oyawre ichio nade kendo machiegni twak. Erokamano kuom thuolo ni. Nyinga Michelle Achieng' ae dala mar Kisumu West constituency. Adhi timo course mar Journalism and Mass Communication e mbalariany mar Kibabii University. Machiegni twak in bende kinde mabiro mbele gombo bedo jafwambo machiegni ahinya twaka okinyi makawuono. Nyakora Ramogi Ajwang' mana kiseneno mage yawuoto nagi kaachiel kod nyon nagi mabro bedo ka donjo e mbalariany e tielo mokwongo mibo bed ka iluongo kanyo ni gin first years mabro bedo ka donjo e mbalariany kaachiel kod kuonde tiegruok mopogore opogore e pacho ka. Kata kamano bende antiere kod jopuonjre mosebedo e mbalariany. Antiere kae kod Winnie oyawre kendo machiegni twak ichio nade? Achio maber. Imbe ni nyalo mana pakrinwa ing'iso ni nitiere hiki maradi titimo course mane? Okay, an gi nyinga iluonga ni Winnie anya Migori kendo asomo school miluongo ni Multimedia University of Kenya. Is the great university in Kenya. Yeah. Jamoko wacho ni gidagi. Apana, the great university in Kenya. Okay, anatimo psychology and criminology in justice. Ani kamara ria. Amor kabisa. Bedo kai. Machiegni twako okinyi makawuono Winnie. Wendo machielo Nyakora Ramogi Ajwang' mabende ni japuonjre madhi mbele kod tiegruok mare antiere kae kod Joseph oyawre ichio nade? Ora inya Joyce kod jowinjo kod joneno magwa. An gi nyinga iluonga ni Joseph Onyango kata Chiel Wioke. Mano mokoro ng'eyo gi weche mag siasa. Awuok e county mar Homa Bay, Rangwe constituency, Gongo location.
An asomo JKUAT, Jomo Kenyatta, University of Agriculture and Technology. Atimo weche madil gomenda kod CPA. Mage modil. Koro economy mar Kenya kae kata ka weche pesa gi. Mage elony mamanyo mang'eny sana. Kamano. Machiegni twaka okinyi makawuono. Nyakwana mugi jong mana kiseneno magi yawuoto nagi kaachiel kod nyonagi mantiere gode twak odiochieng' makawuono. Bed thuolo mar chwalonwa ote, paro, penjo mora mora kokalo e namba mar ote machuok 236900. Facebook ibiro yudo wachiel kachiel Ramogi TV, X @Ramogi TV. Kan bende inyalo tudri koda e Facebook page mara ibiro yuda Joyce Oduor, mbui mara mar X ibiro yuda @JoyceOduor_. E chenro ni mar mbako romo nyakwara mugi jong bende obobedo kod thuolo mano mar winjo pach jopiny kowuok e counties mopogore opogore kotudore kod thuon wach mwatwake odiochieng' makawuono mano mar siro somba jopuonjre e mbalariany mopogore opogore pacho kae. Kochako twak marwa yango kinyi makawuono yiena mar mondo mi achak kodi kendo John Paul. Wang'e ne kinde makoro uikoru mar mondo mi udonje e mbalariany ayanga mano dwe mar 9 mano mar higani. Kama in ibobedo ka idhi achiel kachiel nyaka Mawego mayudore e county mano ma Migori. Homa Bay, agoyo mos, maidore county ma Homa Bay, ibo bedo ki riwori kod Mawego National Polytechnic. To ang'eyo ni sirikal nitiere kod chenro mano mar siro somb jopuonjre, obed mago madonje kuonde tiegruok tije lwedo kaka Polytechnic kamidhiye kaachiel kod mbalariany. In kaka japuonjre ma donjo e mbalariany, wang'eyo ni noseyaw portal mano mar HELB mar mondo mi jopuonjre ochwal kwayo margi. Bende se donjo HELB portal kacha mar mondo mi itim application mari kata ior kwayo mari mondo bi yud HELB kaachiel kod scholarship. To okwongo mondi chenro no inene yo machalo nang'o? Okwongo chenro mar ndikruok kata gombo bedo ni sirikal omiyi kony e yor HELB en chenro ma en ayanga kendo onge Ay, agoyo mosa makama kaparono gi kanyo matin. Inyalo mana konyona ni gi mic, inyalo mana konyo John Paul gi microphone ma intiere godo no. Ay, kinyalo mana dhi mbele. Wagoyo mosa inyaka lure kod ng'ikruok e yor tudruok dhi mbele. Erokamano. Chenro no en chenro mane ayanga kendo onge japuonjre mora mora mogeng'ne e ndikruok kaka jakanyono mar dwaro. Ndikruok kata dwaro mondo mi sirikal omiyi sir ochalo ndikruok kaka jago ombulu. En tek ni sechopo higano tindikori. Koro chalre gi mano en chenro ma skul timoni kaka Mawego itime e yor nono kendo pesa mora mora midwaro iri onge. Koro kisedhi kaw forms i apply as a beneficiary of HELB. Koro ibro mana insert the necessary needed details alafu bang'e ubro mabedo successful kamano. En chenro madhi piyo kendo maber saidi. To in e kinde ma wang'eyo ni a new funding model ma jatend piny Kenya William Ruto yande obiro godo. Nitiere bands mopogore opogore ma ikete jopuonjre kinde mane timo application mari. Bende ni understand kit kaka bands go tiyo? Bands na understand kaka tiyo nikech nyathi ikete band kaluwore gi information michiwo e application form. Kiketo ni in more vulnerable kata in e chandruok ahinya madhi mi iketi e band mar yudo pesa mamalo cha. Kiketo ni in madiere kanyo ibro keti e band madiere. Kiketo ni in mamalo ahinya ibro keti e band kaluwore gi information michiwo cha. Koro band miketi e luwore gi the necessary information mimiyo sirikal mabedo loaded e portal mari. Hero kamana ahinya ichwalo kanyo paro ma kare ng'eti kinde mwadhi mbele kod twak moro ubedo ko penjore ni to bende ni wacha diera kalore ni jomoko oseng'ere ni uledhi moro nitiere kalore ni wacho kanyo ni nitiere jomoko mikete band mokwongo kalore kod chan ma intiere godo kalore ni bende in total orphan ema koro ikete band mokwongo. In nitiere uledhi moro moro ma niketo kanyo kosi ichomori achoma gi adiera tir? Ng'eni nitie samoro ma kikete uledhi to nyalo konyi mbele kata nyalo hinyi mbele. Koro ine mineno ni gimitimo no ben gima dieri nikech iyudo ni nyithindo moko dhi to a point mar nego jonyuol ka janyuol pod ngima. Koro iketo ri total orphan ka ito to pod janyuol pod ngima. Koro oledhi mana kete onge natimo gima ni kare kendo manyan gadieri ni dhi konya e somba mambele. Ero kamana ahinya. Yiena mar mondo mi adhira Gloria in korka kori in kaka japuonjre ma bro bedo ka donjo mane mbalariany mano mar Kenyatta University bende se oro kwayo mari mar mondo mi iyud hola mano mar HELB kaachiel kod scholarship ma sirikal chiwo? Ero kamano. Nase apply scholarship mar HELB to ne ok
it wasn't hard. Ne en yot nikech ka in gi documents madwarore inyalo mana apply. Inyalo mana apply. Ka in gi documents kaka recommendation letter, maya e school, maya e chief, kata maya e church, application bedo mayot nikech steps go en very clear. Steps go en very clear. Koro ka in gi documents no i apply mayot. Maina onge tatizo mora mora mane yudo tekide mani chwalo kwayo mari. Bedi paro ni jonyuol bende ong'eyo gigo madwarore nikech adire wacho ni e kinde ma nyathi kata japuonjre timo application mare to bera ko bedo machiegni kata janyuol bedo machiegni kode mar mondo mi gingi nikech e kinde ma itero application makamane kinde mana some wacho ni nyaka koro janyuol konyi kalore ni ene mastemo ka nitiere tuoche moko matama manitiere kata familia ene monyalo yango ka nitiere chan moro ma longo to en bendo nyalo yang mar mondo mi nyathi kik yudre seche moko e band mar 5 to winjo bendo bede band mokwongo. Gloria. Janyuol nyaka obed kanyo nikech janyuol nyaka obed kanyo nikech inyalo chiwo information ma ok adieri. Koro nyaka janyuol bed kanyo. Janyuol mari no konyi ma uneno ni utime yo makare nikech adera Gloria nikech iwacho ni e kinde ma ang'e ni timo nonro moro matin tiwacho ni kapok ichopo higni 18 e kinde ma itimo application winjo be ne timo nade ne timo nang'o Gloria? Na kama hujafikisha miaka you can use the KCSE index number and the birth certificate. Though unahitajika pia nyakibed gi passport, nyakibed gi mano passport photo. Passport photo. Passport size photo. Nyakibed gi nyakiyao account e post bank ka kionge gi ID. Inyalo tiyo gi birth certificate. Itiyo kod gibi yudo ka gi odhi makare application ni no dhi makare. Ka kionge gi ID, application yot ka in gi KCSE index number kod birth certificate. Lakini ka in gi waiting card, ok yot ahinya nikech nyakibed gi ID number no. Koro you are supposed to wait until the ID is out. Do apply. Ilero kanyo makare ahinya kendo ero kamane nyakum bedo thuolo ma ena twak magodo mbaka mar mondo mi jogo maneno oko kucha mondo kwenya ne achiel ari adek moko seche moko nyalo bedo ni nitiere nyakwara moge jwang moro maneno waka chata seche moko onge opande mare to koro wacho ni an koro maonge ID ni anyalo apply help e yo machalo nade anyalo apply scholarship e yo machalo nade to ok ber ka japuonjre moro amora dong chiena e chenro no mano mar yudo hola mar help ka achiel kod scholarship yena mar mondo mi adhir Michelle kapok aduogo ir Quinton. Michelle, in application process mario bedeyo machalo nang'o mar kwayo hola mar help kachiel kod scholarship? Kaluwore koda erokamano anyalo wacho ni no ken gima yot ahinya nikech dong ing'e ni en process, especially ka it's your first time ok yot mondo miyo iginene ikach up piyo. Koro anyalo wacho ni kuom gima na akale an mostly na yudo kony kuom janyuol. Kinyalo mano ngiswa ni kuom gima ne kale ang'o mane kale ma ineno ni koro pek nitiere kanyo ma no chuna ni bed machiegni kod jonyuol mondo process makamano dhi mbele yo makare? Anyalo wacho ni na jonyuol nano konya nikech nitie processes moko ma ing'eni take understand nikech it's your first time to apply. Koro for example inyalo yudo kata ni itiyo gi terms moko ma are very hard to understand. Koro jonyuol ema nyalo konyi the process no. Iwacho kanyo makare nya Quinton, into korka kori mari no bedo nang'o? An mara no kobedo mayot ahinya kalure ne mara mokwongo jazo gigo. Kono kaka nanu ja single parent mother koringen no ka expect ni ka dhi apply tidhi mia form moro na nyaka jazz mane chuna na ma nyaka lawyer mondo sign na nyaka doga apply. Mano form mane ma koro ne chuno mar mondo mi many lawyer kalore ni nitiere kod janyuol achiel kende?
mano form ma hakikisha ni sirikal ne en janyuol achiel kende nikech ingen jok moko nyawuondo ne en single parent mondo koro gibed gi adier ne en single parent nyaka ijaz form no bite ni lawyer sign mondo yaka gibed gi adier ne en single parent adier koro ingen kalure ne en mara mokwongo mano ne onge wiya na adhi apply taromo go kuno ne ochuna ago break mondi adhi amany jaz no to bang' timo mano be ni jaze yo makare ma odhi through ma koro intiere kod geno ni bobedo kiyudo kony kata ibobedo kiyudo hola kaachiel kod scholarship. Jaze to shida no kumoro achiel kana kuongo jaze to ntiere kuma ne koro process mogik na obiro mna mar scholarship help kanyo nothaga lakini bang'e nodhi kare noyie lakini ne othago matin help scholarship emanoyie help obiro bang'e scholarship emanoyie help obiro bang'e akia ka mago gin achiedh nade muyudo gie kende ni mane momiyo we mar mondo mi achak kod Winnie kaito Joseph bende bro bedo ka chwalonwa duonde kotudore kod chenro mano mar kwayo hola mano mar help kaachiel kod scholarship. Winnie kadwa ketwa kang'eni ina japuonjre madhi mbele kod sombe mane mbalariany mano mar Multimedia University kendo intiere hiki mar ariyo e kinde mane idonje hiki mokwongo ni kwayo mar mondo miyo help kaachiel kod scholarship kendo noketie band mar ariyo process makamano kinyalo mana seche moko ng'isowa kata leronwa ni nobedo nang'o moketi nyaka band mar ariyo ma ok band mokwongo kata band mar abich kata adek kata ang'wen. Okay, ago erokamano maduong'. Mokwongo an kana donjo kana timo application mar help nikech ne obedo ni timo application kaluwore gi kaka ne in emomiyo in cha wacho last time ni wan gi bands bands moket gi ne ng'iyo kaka janyuol ni en gi yuto mare. Koro an mara kana dhi apply ambi nan gi single parent kaka brother na wacho to koro mondo miyo ne sirikal hakikisha ni eti in gi single parent nitiere form mane miyowa ma form ni dhi go de court to lawyer mane dhi sign ni form no indo kore ka dhi prove ni eti in gi single parent nikech no sayudore ni nitiere ji mang'eny mane fake jonyuol gi ng'ato dhi wacho ni an baba na osetho mama na osetho to gi fake mondo giyud omenda mang'eny koro mano endo form no indo mane idhi go ka court cha ne teri mondo koro kidwa fake to koro tami onge kaka ang'ni tim nikech idhi kacha ma joka confirm gimoro amora ma ging'e ni en single parent adieri koro mane kaka natimo to kaka nadhi to nikech kane in single parent iketie band 2 to ka in total orphan tiketie band 1 kaka niketi koro an nokobedo na matek ahinya nikech natimo atia gi process go eke manadhi aluwo maber kaka nidwaro gi kaka nadhi atimo kaka nidwaro ni nikech kana dhi to chako ng'isa ni kaw form ni to idhi go de court to nabuok ni tadhi omang'o gi form ni edie court ambe no buoga to kinde ma umi form mar mondo mi dhi e court kacha yot ni kanye kose nitiere pek kisedhi adhi e court kacha tibo bedo kiyudo ng'at ma bro bedo ka keto ni sei e form makamano kose pek moro chenro no chalo nang'o? Ok en gima tek sana kendo kisedhi kanyo jogo nitie kanyo kendo gikonyi maber lawyers man kanyo ber sana kendo kisedhi to ging'eyo kisemia form to ging'e ni ya ka jo help kendo idwaro kony kendo gikonyo yo mapiyo piyo kabisa. Korka kori Joseph ning'iso ka ni into ne oketie band mokwongo kendo jo band mokwongo no emanyalo wacho ni joma thoth olap dhog gi ndong' ne mondo gibede band mokwongo omigi omenda makore lach chenro mari mar chwalo kwayo nobede yo machalo nang'o Joseph? Okay, agero kamano kuom ya thuolo. Gima nyalo wacho an kana atimo application mara scholarship help ginigi kuoma ne ok obedo na mayot nikech kana nyisi bondi bede band 1 nyiso ni nitiere gimoko manyaka bondi bed godo iyudo ka koro idwaro certificates mag jonyuol ID gi kuyudo ka an adonga yudo ka gionge koro bona dhi trace bondo ma ayud ID bedo matek sana basi yudo ka chief mar go ndalo no be chief no setimo chief no soloki mano ndalo man gi thoe koro yudo ka bono na achak manyo death certificate ok en gima kedhi ka jadi los ni nono nyaka iti gi pesa death certificate sayogi nyaka ni iti gi pesa adier na tiyo matek bondo dhi to adhi manyo certificates gi mayudi bonde ka apply ngeni seche sabe dhi koro achiel bondi apply help kionge documents madwarore makare
okawo thuolo mang'eny sana. Kinyalo mana nyiso ni gin documents mage madwarore mar mondo mi jogo ma seche moko poko apply winjo bed ni manore godo mondo kinde makoro gidhi chako chenro mar applying kata process mar oro kwayo bed negi mayot. Joseph. Okay. Machielo gima gidwaro ka en death certificate mag jonyuol ariyo in case ni jonyuol gi tuno tho ng'en mar jogo wacho gin en single mom donge single parent ngiso ni ok wang'e ni achiel janyuol mono osetho koso ne en na single ng'en single bentie ko pogore single ng'eny iye ka koro ok wang'e ni en single mane akia kunyalo lero no ni ma ko ng'en en single mane ma giwuoy en single moro ma seche moko wacho ni en partial orphan janyuol achiel notho to nitiere single moro ma seche moko entie lakini ok okawo ting' mar nyathine. Joseph, akia kunyalo wacho? Odwoka bonde ka duoka. Kora ng'iso seche moko mara ntieka nopogore gi mari mondo wakonjo madonjo. Achak kodi wini. Okay, single parent kae wan gi ng'ama janyuol ne baba gi otho to maybe en gi mama motho to en gi baba then mar ariyo biro ka parents no bedo separated jonyuol no dhi opogore koro ido kama na ka en mana gi mama kata en mana gi baba kende koro mane single parent ma wuoyi yudo ni an samoro parents ga no bedo separated to samoro boy ni en achiel notho koro mane single parent. Joseph oka penyo mano ding'eni nitie joma dwaro konyre kae ing'eni kiwacho ni idhi itero barua to sign ni ngiso ni tik man details mano ko kwayi machielo donge ngiso ni situation mowuoe mare en ngiso ni koro ne janyuol bi janyuol wuon gi nitie bato korok ni gime kamoro achiel mane me nyalo dhi time gima chal kamano endi lakini kapono ni jonyuol gi tosa nindo wuoe nindo koro idhi dwaro certificate nikech ng'eno kinya dhi kucho dingeso jonyuol ga nosotho nikech kanyo be nitiere option wingiso ni gitene gi satho donge tidhi dwaro ni be nitie documents ma support ni jogi notho mane me kidwaro death certificate ni nyaka bende dhi nyaka kuom lawyers gi nigo duro teme dhi kapono ni ikia ne gionge oko losi nyaka ne dhi lawyers ma bende losni ma sign ni ma dhi loss certificate iduogo godo ekitimo scanning eki apply godo koro endi mago gik madwarore death certificates dwarore sana mano kapono ni ID gi ni ka bende onge ngiso bon loss death certificate dhi dwaro ID koro kapono na ID be no tho ID be no lal bedo ne nyathi matek sana bonde o trace gi mo losi koro mane makoro kelo gimiluongo ni forgery nikech nyathi ne wacho ni janyuol ge no tho ID ne okia kama nitie certificate gi nitie pesa onge godo to yudo matin seche moko nitie ja cyber moro monyise ni bana pesa minyalo los matin kama game kama watimo ngo bondo walos certificate game kata mana 100 tatima ngo walos ni gini adier king'iyo 100 to king'iyo pesa midhi dwoko mala walu fadeka ngo adeka idhi ro kionge godo chuno ni idhi siling 100 ni minyalo dhi go amal nikech ng'en moko wuoyi nyithindo ma onge nyalo kabisa 100 ni yot bondo yudi anga mono nyathini loso 100 to dhi loso forge kapono ni nyalo dhi ne to dhi otine of which mano ok en gima kare to bro chuno ni nyaka tim ma nikech ko paro ni bende ko dhi kucho dhi somo to in case olware band 5 ok dhi somo dhi we school koro chuno ni nyaka no dhi e legal process ni ema nyaka no ti godo Ka wadhi mbele kod twak marwa ng'eni penjo mabendo osebedo ka penjo rero wantiere kod ng'ama nitiere kod band mokwongo ka wantiere kod ng'ama nitiere band mar ariyo ang'eni John Paul, Quinton, Gloria kachiel kod Michelle pod ok ging'eyo kata pod ok ung'eyo ni bobed ka iketo uwe band mane mano bende makela e penjo machielo adwa nachak kodi kendo John Paul in korka kori king'iyo kaka chenro no kinyalo mana kawo mic ni ka sinema pod apenji penjo no Sirikal no biro kod chenro mano mar keto jopuonjre bands mopogore e kinde makoro idonje mbalariany kacha kama jopuonjre manitiere ma wanyalo wacho ni mago magin total orphans kata mago mochando ahinya emimiyo omenda mabet ng'eny kipimo kod joma moko chenro mar keto jopuonjre ni e bands in kaka korka kori kaka japuonjre makoka dhi donjo e mbalariany kata dhi donjo e kar tiegruok mar tije lwedo bende paro ni en gino makare e kinde ma podi nitiere chenro ni mano mar siro som jopuonjre John Paul. Korka kora ok ayie gi wachno nikech inya yudo ni nitie nyithindo mochando gadieri but kaka Jay osewache no ok giyudo opportunity mag yudo details mag jonyuolgi koro mano miyo gi lose gimano ningo giyudi being that ne ok ginyal yudo documents kaka death certificates kaka birth certificate nyithindo moko dongo ka jonyuol nosetho wegi koro sama gidhi register help cha yudo ni documents gi mondo mi gi retrieve gi bedo ne gi matek
koro iyudo ni they even fail to register IELTS. Wigi omiyo iyudo ni sani dropouts be bedo mang'eny nikech opportunity mano onego giyudi osekaw gi nyithindo ma are not vulnerable, matimo forgeries ka. Koro kopo ni government nigi interest mar chiwo better education, to onego gigol banding. Ka gisegolo banding, to giketa kata ka en payments mag HELB no. Giketa kata ka gikete ni givari universities gi TVETs, to giketa varying, ok ni koro gikete banding, nikech banding ni inyo nyithindo mang'eny. Being that ni ji mang'eny to wito opportunities. Kendo sani king'iyo kata statistics diko ni dropouts ng'eny sana e TVETs, being that wan gi gimoro e TVETs sani ni CDAC thing, the modularized thing, yudo ka gi change. Koro ka mae ochenjo yae, ma yudo ni fee mar ma opogore gi mar ma. Fee mar machielo cha opogore gi mar ma. To the only thing ma nyithindo gi ogeno ma can at least push their education forward en government funding ni. To government funding ni moseket ne restrictions nyaka you have some details. Ma details be samoro kumidhi ude onge. Koro from my end, the government should disband the issue of banding mondo mi gini gikete equality moro. Kokara ka giwacho ni aya unweru udhie university uyudo 30,000. Joma dhie TVETs gi giket negi kara 20,000 kara 25,000. Ang'o midwa ni jo TVET so mi pesa matin to ji university mi pesa mang'eny. Mana wacho kaluwore gi koro makoro sebedo jo TVET to be mayuaga ni TVET koni practical ng'eny, tije lwedo ng'eny, wadwaro pesa mang'eny. Ang'o midwa ni pesa matin? Naturally Joyce, king'iyo TVETs kara kaka gibedo allocated pesa, TVETs imiyo pesa matin. Yet the government kende ajiji mondo mi odonje kar tiegruok mag lwedo. These are the TVETs. So they are the very people ma encourage wa mondo mi wadonje TVETs. To gin they are the very people ma inyowa e yor yudo pesa e TVETs gi. Koro for the purposes of their own directions, ka giketo ni gidwa timo allocations, to gitim no allocations mok bor gi jo universities gi. To ka giamua ni koro kare gidwa ting'o wa malo, giting'o wa malo kata ka gimiyo wa 30,000, gimi jo universities gi 15 moro kata 10 moro, nikech gin they have got other sources. Koro if they can work towards that, I believe there will be equality in the education sector. Kendo we will have fewer dropouts in the TVETs. Yeah. Aneno ka Winnie mano mobedo bathi kanyo dagi wachno moumo iye pinya. Winnie in korka kori kichako kod wach ma John Paul wacho no winjo ben ni jo university ema chomo kimiyo pesa mang'eny to jo TVET imiyo matin, to moko jo TVET winjo ben ni miyo mang'eny to university imiyo matin. Kachiel kod pachi wach ni mano mar banding ma osebed kiwacho ni kila kweda moro e university kacha dira nitiere kanye. Banding no winjo ben ni gole kose inene nang'o Winnie? An mokuongo a support ni funding model masani ni banding mokelni kendo ober sana Joyce, kendo banding ni makunji mumina nyisi ni jumi no kel banding ni mondo okony nyithindo, nikech yudo kaka chaka ne Joseph wacho ni band one no ketne nyathi ma en total orphan, onge janyuol ne te otho. Then band 2 en ng'ama ne nigi janyuol achiel mabe yuto nene ni piny. Ineno kaka no pangi gigi. Kaso bands mamoko gido ka janyuol ne bet nyalo yudo gin joma ni godo. Emomiyo no kel bands. Koro ng'eni sama iwacho ni mondo gol bands gi eki, mano dhi kelo nini kendo moro matek. Ngech koro ko gol gera ka koro chak jibe konyore mokendo. Alafu kenda winjo kiwacho kanyo ni eti onego bed ni wani miyo wa 15,000 to uni miyo 30,000. To in ko kidhi donjo nini kacha chande. Poking'eyo ni to nini gidhi bedo nade. Ka kidonjo mayibo kacha poking'eyo ka fundings gidhi bedo kata gi pesa midhi yudo. To gimomiyo be sirikal nokelo nini banding mine ni wacho ni gi pesa mar mbalariany gi pesa mar TVETs opogore. Nitie gimomiyo nokel gi. Iwacho ni zero banding Winnie, to mana kaka se wache motelo kata ni universities fund no yango ni nitiere jopuonjre moko makoro riambo ni jonyuol gi otho kodaka mar mondo mi oket gi mane band mokuongo kanyo mondo giyud omenda makore lach. Ang'o momiyo jopuonjre timo uledhi makama kalure ni riambo ni janyuol ni kata jonyuol ni te osetho, to gima dok miya penjora ni kinde moriambo ni nikech ok inya riambo ni janyuol ni otho ka janyuol ni kia. Jonyuol be nitiere kod uledhi moro. Okay, an kada duogo penjo no mokuongo kik wariam ne nyithindo kende. Gini jonyuol ong'eyo. Kwa sababu nitiere jonyuol magin be magidhi giloso ni githo. Ginegore kendgi. Kaso gi complain wan mwanego gi. Jonyuol we guru timo kamano. Koro iyudo ka janyuol nikech odwaro ni nyathino okete band 1. To gini iyudo ka ni janyuol man godo. Koro ni ng'eni yotre mondo odhi otim gini
mondo nyathine ang'o bede band 1 kopo moingo nyathi moro ma en janyuol ne yuto ne ni piny sana an gi osiepa moro mabok abi wacho nyinge be gi mbalariany ma intiere yudo ka en parents ge gin joma tiye county tiyudo kokete band 1 to en gi parents gete nobedo nang'o uledhi moro nodonjo kanyo kore makanyo wawacho ni eti ka indimiro ni nitiere jonyuol manegore to pod gi ngima to ginegore ni githo mondo oyud nyathine oyud opportunity mar bedo e band 1 koro ing'eni kana nini to onyisa ni eti yani en e band 1 kendo oyudo 30,000 en ng'ama parents gi nitiete kendo tiye county kachacha koro ing'eni dugi penjo yudo ka nitie nyathi moro kacha to ma en oonge parents ge yani oonge go tiyudo ka en modhi obaye band 4 yudo ka nyathi cha sandore guchocho sana nyalo bedo ni jopuonjre ma ochandogi ma adiera en vulnerable oonge parents ge to ikete e band mar 5 kar kete band mokwongo penjo nadwa ni inyalo make matin kaito Joseph kaito mi joma moko bende thuol nyalo bedo nang'o matimore gikia process mar application e gimomiyo ochanda adiera jonyuol ge onge to moriambo ni janyuol ne otho to janyuol ne nitiere band 1 to mar adiera ma onge janyuol ne ni to nitiere band mar 5 ang'o matimore win okay mara dio giumia wacho kama neno akasani brother nani dhi join en ng'ama ncha ko wuok kuchuchu kata seche mana dhi join pok dang'eyo ni nitiere kaka nyalo riambo ni janyuol na otho mondo adhi afuoj gini en parent ni geche ng'ini seche mi dhi apply gini kaka koka ng'ama dhi join mbalariany ok idhi ng'eyo ni nitiere kaka onego be na afuoj gini ndayudo gini mang'eny yudo ka en parent ni chai mo ong'eyo ni onego be ni kara timo kama mondo nyathina ni odhi okete band 1 mondo yud pesa mang'eny koro gini ok ni en nyithindo e mariambo gi nyingi jonyuol gi notho dho kata ka nitiere mariambo but ok ging'eny gini en parent ng'eche kata sama nyathi cho riambo details pod mana parents te manyaka ng'eyo ng'eche seche mi dhi apply gini nyaka ibed gi ID ma photocopy ID mar bama unyaka bedi yani certificates nyaka ibed godo nitie barua be miya godo ka chief nini mang'eny manya documents manyaka ibed godo mang' chopi mi idhi mi apply gino endo koro do ka parents gi ema dhi gi forge owacho ni osetho to ngima koro dhi oloso death certificate ma fake to dhi otiyo godo kacha mondo nyathine cho kete band 1 mondo yudo nini omenda mang'eny kacha chande koro mane gima timore Joseph Minyamedo manaka nyameno wuoyo gima duka wacho machielo gima nya wacho ni e application kai matin kende man gi lony kata man gi ng'eyo mang'eny kaka application nego tim joma tin ogite sami neno ji apply nyithindo ka joma loso death certificates mag jonyuol kata jonyuol obedo involved e gigi ok ging'eny gitin sana gini bedo submitting appealing mar help nyathi kosedonjo university ka to romo kata gi osiepege matin to osiepege chako ng'ise ni an ayudo 30,000 ni adier to ina yudo na 20,000 ni ere kan timo to lero ne yo iwinja to wuok to dhi appeal to dhi cyber mo machiegni kode to cyber ni emi jogi dhi forge ne gimoro amora mo kata janyuol ok ong'eyo gima dhi mbele kata chiel janyuol ni dala ne kacha okia ni en osetho nikech onge janyuol matiyo e government kata matiyo maber matiyo gi details ge manye yie loso ni notho nikech odhi ketho kuma duong' mano mokwongo ke sama janyuol odhi loso ni notho cha to kata tije cha nyalo kethore iwinja koro ng'ama loso gigi en nyathi moso give up ma peer pressure cha osetero malo pressure mar fee mosoidho cha osetere malo gej maybe kong'iyo kata yuto magikadhe oyudo katin iwinjo ke jonyuol gi obok winj nyithi skul ok winjwa te janyuol ong'e ni koseteri skul asol ija university nyalo tiyo chul skul fee moko seche moko iyudo help chule skul fee iwinja koro yudo ka nyathi skul ni mane kae ni ema forge gigi ka janyuol okia awuoyo kodi ama student leader aneno gi mang'eny iyudo ka janyuol okia gima matimore to nyathino osoloso death certificate mos appeal maka porono ni banding me kan porono ni bedo released to yudo ka en be bene band 1 kata wuok e band 5 en band 2 iwinjo to boko bi nyiso janyuol ni ana yudo awuok e band 5 ana ne band 2 kacha oko bi nyise obiro nyiso mamen gi kata jobuon gi ni ana mane band 5 na kacha cha idhi miye fee to chamo iwinja koro ngima nya nyiso jowa nyithindwa madonjo gi bedo adier nyalo konyo to ng'eni seche moko bende ok anyacho na adier bende konyo ahinya kech adier bende seche moko be hinyo nikech gome na adier duogo hinyo adier kidonje i apply to nikech ionge pesa gi tete
ok inyalo nyisa ni onyalo kata mana Quinton ne nyalo manyo pesa gi kapo ni jonyuol ne onge for that short period mano migi ni apply for that help nikech inyedo ka system be slag ji ng'eny sana ido koro chuni nyaka ni bimany pesa jomoko kiara ni certificate nitie mag death lakini gichopo mondo apply tido ka idwaro magi requirements midwaro ikia chuni nyaka ni imany pesa milosi to ka thuolo gi onge dong ok adhir ja cyber 500 los na ngwech tim na scanning oket na kai bona alwara kama bera dia chul school fee kuro gimo nyalo kwayo anyalo kwayo sirikandwa ni kotim maber banding mantiere masani en process maber gi somo en ober sana gi somo to ber mana gi somo ka adieri nitiere e application ni mana ka gik maratiro midwaro ka otim gi makare then iboyudo ka banding nyithindo kadhi maber nikech ka jabandwan ng'awo koso janyuol cha nie bandwan onyalo chulo school fee ng'ama nie band tuche ng'ani band giketi kaluwore gi yuto mar family mari that's why we call it the household luwore gi yuto mar family mari nikech ka ikikoso kabisa ilwarie bandwan nyiso ni bandwan kata in owuon kata ionge janyuol mane go mikete bandwan tiende nang'o kionge janyuol to mi help tinyalo chulo school fee mitieki nikech idhiro ka seche moko chulo kata mana $3,000 nitie joma chulo $3,500 per semester joma nie bandwan luwore gi courses nitie ng'ama chulo $4,800 semester nyiso ni higa jomoko chulo $9,000 jomoko chulo $10,000 to higa iyudo LBDD diriyo ka ija bandwan nyiso ng'ano soyudo 60,000 to higa golo 10,000 dongi pesa di koro mana temo nyisi ni band ego miro koro jo band 5 karingo bondo beauty otimango obie band 1 gichul fee school mathin bondo giyud bende pesa mo mfuko magitimango magitingo ege miro ka jo band 5 karingo matek sana bondo gibie band 1 kama jogi gitimo appeal koro nyiso na appeal ma jogi timo ga appealing ni emone koro government obede kanyo magadieri ging'ia ne sama jang'ani ang'o miyo timo appealing koro nikech appealing sene ok tim yatima ang'o miyo timo appealing koro the documents midwaro gi gin makare koso forge nikech koro yudo kanyo osiepne moro cha nie band 1 na osiepne yudo 30,000 go shere en mara cha thin obedo piny go sandore koro miyo ka jokare ko then band 2 biro ka jogi seche moko band 2 koro janyuol achiel onge achiel nitie seche moko mantie ni ing'eni ka nitie nyalo kata manyo $3,000 moko donge en range mathin sana nikech jaband 1 yudo 28 jaband 2 yudo 28 en range mar 2,000 ngiso ni school fee mari ben mana around 15,000 kai per semester donge ngiso na $5,000 ni kata higa achiel yawa janyuol ok nyamanyo higa $5,000 higa achiel kata male migoyo tibiro yudo kiwacho ni en 28 iwacho 28 30 matinde ni semester ni mi 30,000 semester machielo mi 30,000 bana 60 en omenda makore buk mang'eni joma thoth olap dhogi dogne e gimo miya nyisi paro na gi kanyo matin kaduogo bende abedo ka winjo pach Michelle Gloria kachiel kod Quinton mar mondo mi gin bende ginyiso ne kinde magi ikore ne donje mbalariany banding ne ginene yo machalo nade to kaluwore kod applications magi giparo ni nyalo get gi band mane adwani wakaw yueyo madundo nyaka Ramogi Ajwang' wamodho pi matin waduogo kik idhi mabor. Mungu, asante kwa siku hii ya leo. Asante kwa kuniamsha asubuhi. Asante kwa baraka na neema zako. Asante kwa wema na fadhili zako. Umekuwa nami kwa mazuri na mabaya. Niwezeshe nikupende zaidi, nifuate ahadi zako, kwani uko na mipango mema kwangu. Amina. Dial *811*404# to get Mungu as your skiza tune. Nyakwaramogi, tok tich matek en kinde mag midhiambo. Kendo isechopo pacho kidwaro ng'eyo mago motimore pacho ka to kod pinje maoko. Chieng' tich abich ka tich abich to dhi kod Auchieng' Emmanuel chenro mar Ang'ich Welo ka achiel kod Oimore kama wakeloni weche manyien mago monon, modo kendo luweyo makare. Bende watwako ji mopogore opogore lony magi magintiere godo mondo mi wagol odok e iti. Tok mano kende bende wantiere kod chenro mar Gin Kanye.
mabiro miyi sigana mag thuondi luo, jogo mantie, mago magitimo, to kod mago manegitimo e kinde ma okalo. Kik bai. Radio Ramogi, Cartoon Jaluo. Radio Ramogi. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan koro mathin ma koro maru ng'eng'no. Ema sokelo nu seda. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Udrikoda an James Rabalakwase Jambu owarga chi. 111 Jumapil, sa 12:30 odhiambo. Hera, andhoga, adiera. Naye kodi. Nokang'eni ni nyalo timre marich kamae. Ich lach ok duong' dhot, obiro donjo to kao. Nyaka sani podi nikia gimoro amora mantiere pacha. Hera miyo ng'ato bedo gi teko mar timo gimoro, kendo nyalo lokore pap mar lweny. Odni opong'o mana hawi marach lilo. Makruok gi ng'ato nigi nengo mare. Ing'eyo gimarach kodi en ni onge ng'ata e piny kama da bedo gi wat kodi. Oromoniti. Remo biro yiero bedo korka ng'a. Kata kapo ni wan jokor gi nyako, mano konyiso ni wan waonge ratiro mekwa, omiyo an abiro chung' kode. Onge gima siko kopondo nyaka chieng'. Sama dere chiegni, gik moko duto wang'. Sanju gi Rajiv en ng'at achiel. Wae donga wache dier. Parineti. Wuok tich nyaka ngeso. Saa 2:15 otieno. Machiegni kendo nyako Ramogi Ajwang' kendero kama na inya kumedo kete Ramogi TV etwak marwa kotudore kod siro somba jopuonjre. Ang'isi ne chenro ni mar mbako romo wabobedo kawa tudore kod jofwambo magwa manitiere gwenge mopogore opogore mar mondo mi wawinja ne duonda jopinya kaachiel kod jopuonjre e gwenge mopogore opogore kotudore kod thuon wach mwatwake. Gie thuolo ni adon wadhi achiel kachiel e kaunti ma Kisumu watudore kod jafwambo marwa Millicent Adhiambo. Oyawre Millicent Adhiambo, ageno ni chiew maber ka intiere kaunti ma Kisumu. Kinyalo mana nyiso ni okinyi ma kawuono tudri kod doko intiere kanye to joma intiere godo wacho nang'o kotudore kod chenro mano mar siro somba jopuonjre. Ang'o momiyo jopuonjre moko riambo ni jonyuol magi osewito ngimagi mondo oketgi e band mokwongo to seche moko jonyuol magi to pod ngima. Kinyalo mana bagonwa twak kod jopuonjre ma intiere godo. Millicent. Ero kama na inya Joyce, achiel kachiel kwa Kisumu County embele mbalariany ma Maseno City Campus kan kod moko kuom jopuonjre ma wuok Maseno kaendi watwa kod ginyiswa ni kotenore kod siro somb jopuonjre mabende ne university funding oyango ni nitiere jopuonjre masani osebedo kariambo ka girocho bok ni jonyuolgi osenindo mondo miketgi e bank mokwongo mar yudo pesa mar siro sombgi. Adwa ni ginyiswa ni to matimore nikech ang'o bin nitiere weche mag mibadhi mosebede chwalo pesa ni jopuonjre king'iyo ka ng'ato nigi janyuol kata ng'ato ongego koso gin to pachgi chalo nade. Machiegni biro ng'iyo kacha mondo ichak na gi nyingi nyisa ni to ang'o manyamiyo japuonjre riambi ni onge jonyuol e seche ma okwayo pesa mar sirikal mar siro somo mondo mi okete bank mokwongo. Ero kamano ahinya. Gi nyinga iluonga ni Savio Mondo Odhiambo.
Asomo e mbalariany mar Maseno University e bade ma Odera Kango campus. Gimomiyo rawere mapok odonjo e mbalariany riambo kabisa ni gisewito jonyuolgi. Mokwongo en the perception mar public ni nyathi kich idhi dew wang'e kabisa mondo mi oyudre e band mokwongo, nikech waduto wang'e ni band mokwongo onge gima sirikal onge gima japuonjre dhi chulo mak mana upkeep mare ma daily. To machielo, ka sirikal osaneno ni nyathi kich kaka ji te ong'eyo, odhi kawo ting' duto monego beni janyuol kata guardians mantiere machiegni ting'one, koro gikonyre kachiel emomiyo yudo ka nyithindo ng'eny gi riambo kabisa ni gisewito jonyuolgi. Erokamano. Okay, nyocha kane jatend piny Kenya William Ruto ne loso weche mag omenda mag siro somb jopuonjre manie mbalariany. Nyocha yango ni omenda mibro pogi ibro chul fee ne jopuonjre. Be iparo ni mabro konyo e duoko chien midhiero ma jopuonjre osebedo ka kaloe? Erokamano ahinya. Kaluwore kod paro mar jatendwa mar Kenya osawacho ni nyithindo duto idhi chulnegi school fees margi. En paro maber kendo dhi konyo nyithindo duto mondo gi donje sikul mondo ngima makare nikech wang'e ni school fees en burden ne jonyuol moko kendo ji duto ng'eyo kaka opek samoro. Kaluwore gi chenro ni dhi miyo nyithindo duto bed access mar school. Erokamano. Kendo dwakwa jonyuol mondo yiene nyithindo join e university sani, nikech somo en gima ber mabiro konyowa kendo elevetwa duto e yo makare. Erokamano. Kamana ahinya. Machiegni kabiro kuomi, wayudo ni weche mag chenro kaka iluwo pesa ni mondo mi ochop ne ng'ato. Bipare ni jonyuol kata jopuonjre nigi lony kata ng'eyo ewi kaka pesa ni endi iluwe, application process ni iluwe mondo mi ochop ne japuonjre? Erokamano ahinya. Gi nyinga Roland Nyamoloyo, I'm a student leader Maseno University. Amor kamano. Koro e penjo mipenja ni jonyuol gi nyithindo mabedo enrolled e university gionge ga lony. Iyudo ni matindo kuomgi mane gi lony mar ng'eyo kaka application mar HELB kod scholarship ni itimo. Koro aneno ka apani government onego bigi another way to educate parents, both parents gi nyithindo mabedo enrolled e universities on how process mondo gi yuda yo mayot ne application mar process ni. To kamedo kanyo tiere gimoro ma government be onego tim. The moment kata jonyuol be, the moment their students otieko from for the university, they can apply for short courses mar computer that they can help them mark up time ni ochopo ginyalo apply gi yo mayot. Erokamano. Wache jatend piny mar sani gidwaro ni gi sir fee kata chudo mag omenda madwarore e siro somb jopuonjre mag mbalariany duto maonge miwe oko. Biparo ni dhi konyo e duoko chien challenges mosebedo kokalo? Gino ne ber kabisa. Namor gi jatend piny kobiro gi wachno, but koro bing'eni sani mondo waneni wachno en implemented nyaka waneni ochako eka koro ji te nyabedo ni kara ing'eni joma ng'eny osebedo gi perspective ni government ni ok ti, but koro kaka jatend piny no wuok to wuoyo kamano, aneno ka gima it is a good idea. So adwara ni jatend piny make it implemented so that it can start immediately, and one of the drivers for development and watch education. Erokamano. Okay. Machiegni nyalo mana leronwa ni to challenges mage ma uyudo kaka jopuonjre seche ma uluwo omenda gi kata utimo application mondo uyud funds? Erokamano. Nyinga en Melanie Melissa Owiro. Asomo e mbalariany mar Maseno bade mar Odera Kango. To challenges ma wayudo ka wa apply HELB and achiel internet accessibility e remote areas. Mano en challenge maduong' kabisa nikech applying HELB ni o entail gik mang'eny to ibo need a lot of bundles data mondo itim application. Kasto be ntie beliefs moko ma jopuonjre oketo kuom gini mbalariany tek, koro ok gini interested kata kaka jatend piny nosewacho ni ati somo dhi bet e yo mayot. Alafu jonyuol be nigi pas it's okay, that's it.
to inyalo mana nyisowa ni to biparo ni kaka jatend piny nosewacho ni odhi chulo fee ne nyithindo te in full dhi konyo e reduce these challenges miyango. Yes, mano dhi konyo malich, dhi keto jopuonjre oa e weche mibadhi mang'eny ma gin go kaka gunism matinde ng'eny ni en mana nyithindo matindo ma ok dhi skul ema yudre weche ma kamago, to koro ka jatend piny dhi chulo ne nyithindo fees te kabisa, mano en wach maber, kasto literacy level dhi increase to wabobet kumaber kaka piny. Iparo ni nyithindo nigi lony e manyo pesa gi kata jonyuol be ging'eyo kaka process mar funding ni owinjo tim? Jo moko wabo wacho ni ong'eyo, lakini a bigger part ok nyal ng'eyo nikech ok gionge information about application mar HELB no, to I think mano en challenge kabisa. Pache wi nyithindo ma fake deaths mag parents gi mondo gibede band mokwongo. I think mana community perception mar ni nyathi kich dhi bedo considered ahinya, koro odhi neno ni mondo at least tembe obede kamoro kaka jawadwa no wacho ni band mokwongo nigi priority mar pesa mang'eny, koro kligo bet ni gibo chulo pesa mora mora. Advice ni ne nyithinda bila ginya nyiso gi nang'o? Adhi nyiso mana ni kaka jatelo osewacho ni ati weche somo dhi bedo maber, wati kako timo application mar HELB nok nyatama wain mana somo kisungu matin to ing'e kakitimo. Okay, advice ni nyithindo ma fake to jonyuol mondo gibede band mokwongo. Mana kaka nyaminwa wacho, nyithindo gi dhi adhiya ochak somo kaka jatelo osewacho, kik gi fake these certificates nikech ki fake ing'e ni inyalo yudi, anego gibed ging'eyo kamano, inyalo yudi to inyalo koso yudo pesa mora mora bang' mano. Erokamano. In inyalo wacho nang'o? Ipani mano bro mono jok ma jonyuol go tho adieri yudo kony mowinjore koso? Erokamano. Ka wan gi a lot of fakings in this process, dhi hinyo jomoko maponi jonyuol go tho mar adier, nikech wadhi yudo gi there's a lot of numbers mag nyithi kich, koro dhi miyo ka viability mar gidhi dogo piny kabisa, kendo chenro ne dhi kethre keko ne ubeni okonyo jomoko. Erokamano. Nyalo advise nyithindo go nang'o? Anyiso integrity is a virtue. Kik wabed jo mibadhi e yore moro kata miriambo, wabed jok ma wacho adier mondo gikwa odhi e yo makare. Erokamano. Mana kamano Joyce, winjo twak ma jopuonjre kata students ma wuok mbalariany ma Maseno, winjo ka moko wuok Odera Kang'o, moko City Campus kod bede Maseno mopogore, giyango ka giwacho ni nikech community osega keto ni nyathi kich idewo wang'e, momiyo nyithindo go timo kamano. Kata kamano gitemo jiwo gi mondo giwere kod timbe aina go mag mibadhi, nikech mano bro miyo jogo makoro gin nyithi kich adieri nyalo koso ma ok oyudo sir ma kamano. Ka ionge penjo mora mora tabro duoko ni mondo idhi nyime kod thoro wachwa mar siro som nyithindo. Ka iwinjo kana ka nyadendi no wacho ni kaber to sirikal ong'iyane kaka tudruok mag mbuye gwenge ka ji manyo pesa gi eki mondo ket motegno mondo jonyuol ka chiel kod nyithindo yud konyruok sama gimanyo pesa makamagi. Joyce an Kwami. Erokamano ahinya Millicent Adhiambo ka intiere kaunti ma Kisumu. Awinjo kanyo paro malew ahinya kowuok kuom jopuonjre mago masomo e mbalariany ma Maseno bade ma Odera Kang'o, ka koro giwacho kanyo, rawera moro wacho kanyo paro malew ahinya, integrity is a virtue. Ber ka ji wacho adiera e kinde ma gichwalo kwayo margi mar mondo mi giyud hola mar HELB kaachiel kod scholarship. Millicent, agonyi thuolo mar mondo mi ilunwa weche mamoko mag odiochieng' ma kawuono. Yiena mar mondo mi waduog e studio ka wabila ne wach matin kapok wadhi e kaunti ma Migori mar mondo mi wawinja ne pat jopiny. Ka waduog e studio ka, Michelle, adwa na duog korka kori. Winjo kanyo paro mago mag jopiny kata jopuonjre e kaunti ma Migori. To in wachni mano mar keto jopuonjre bands mopogore opogore, in kaka japuonjre ma bro bedo ka donjo e mbalariany mano mar Kibabi, keto jopuonjre bandings mopogore opogore, in korka kori ni be inene ka entiere okang' makar kaachiel kod jopuonjre ma odonjo uledhi mariambo ni janyuol otho to kara janyuol pod ngima? Winjo kanyo ka seyo dhi ne jonyuol moko, seyo bende dhi ne jopuonjre moko, ni uledhi ni japuonjre ma donje makende chiemo kata janyuol kia. In korka kori, Michelle. Erokamano Joyce. An korka kora nyalo wacho ni wach band no en wach maber kabisa, nikech dong ing'e ni okonyo especially nyithindo moko ma gin vulnerable. But pia nitie disadvantages moko, nikech nitie nyithindo moko ma forge
Inyalo yudo ni nyathi oya e background maber kabisa, but koro kineno kodhi apply owacho ni jonyuol ne otho, kata inyalo yudo ni jonyuol moko be support gi e team no, kata nitie moko manyalo wacho ni inyalo yudo janyuol tie county to nyathi ko sign form no kata ko fill form no owacho ni janyuol ne farmer, kata owacho tich mora mora, yani tich ma yuto ne ok ng'eny. Koro karka kora anyalo wacho ni sirkal onego odonje wachno matut, nikech it's something that requires equality. Mondo miyo nyithindo jopuonjre duto oyud somo ma equal, nikech nitie cases moko ma wuoga ni kata moko waneno giga e news ni yudo jopuonjre moko complain ni gino ketgi e band ma piny, to iyudo moko ma jonyuol gin able, they are able to provide for them, gine moketgi e band ma malo. To in korka kori kalure kod kwayo mane oro mano mar HELB kaachiel kod scholarship, iparo ni nyalo ketie band ma chunyi gombo, nikech wasewacho ni ji duto to gombo bede band mokwongo. Kalure ni band mokwongo ne wacho ni omenda bup kuro, nikech semester mokwongo in gi 30k cash, semester mar ariyo be nitiere kod 30k. To pesa michulo nyalo bedo seche moko lure kod course mitimo. Joseph Osingson nitiere joma chulo 2,000, nitiere joma chulo 4,000 kalure kod course, kalure kod application gi kama in be ni wuoke. Iparo ni bobed kiketie banda mano mowinjore kodi mondo baadaye kik ywagi manyalo miyo in bende idonje time moko ledhi moko mok dikare. Anyalo wacho ni according to me, aneno ni inyalo keta e band madwaro, nikech luore gi tich ma jonyuol na tiyo. Koro anyalo wacho ni inyalo keta e band 2 kata band 3 kanyo. Iwacho kanyo makare ahinya. Gloria, in korka kori wach ni mano mar banding itinde ne yo machalo nade, nikech banding kae ma e kinde ma kata system ma kama ne biro, jomoko wacho ni banding ni dhi kelo kata kweda moro e university kacha, ni joma nitiere band mokwongo kodi no ka jogo ma ochando ahinya, jogo ma koro ok nyalre, ni koro nitiere akweda moro wacho ni magi jo apa magi jo loa. In korka kori wach ni mano mar banding in ne yo machalo nade, to kalure kod application mari imbe ni pani bobed kiketie banding mowinjore kodi mondo idhi mbele kod sombi e yo makare kochakore dwe mar 9 bibedo ka idonje mbalariany. Glory. Erokamano. Aneno ka wach banding ni ok rach, ober, nikech okinyal mana mi jopuonjre pesa maromre kaka John nowacho, nikech ji ae different backgrounds. Koro yudo ka japuonjre onge janyuol moro en nyathi kich, okinyal miye pesa maromre gi japuonjre ma wazazi wake wanafanya kazi. Koro wach banding ni ber, nikech ober, lakini to ji nyaka bed fair. Ji nyaka bed fair nade kinde magi application giwacho adiera, nikech ji nyaka wacho adiera, nikech iyudo ka ji giforge documents gi to gikawo kata gi mayo jok moko opportunity ma gin adiera, gin nyithi kich, kata jonyuol magi ok nyal chulo fee. Koro application ni, the people who are applying, the parents and the students, they should be fair, they should be transparency in the application. They should be just truthful. Giwach adiera kendo gibed jogo ma jo adiera mar mondo mi adiera nyathi mo deserve bede band 1 kik yude ni entiere band mokwongo, mo deserve bede band 1 kik yude ni entiere band mar 5 to kale achiedh nade mopogore masche moko ni nyalo geng'e kalo ni dino timo application e yo makare. Quinton, in korka kori wach ni mano mar banding kaka japuonjre ma podi ikore mano mar donjo Multimedia University, banding ni iwinje yo machalo nade? Erokamano. Kaka awinjo banding ni, ing'e nitiere kiwacho no bandanebo. Nitiere jonyuol moko ino ka japuonjre ne jonyuol te.
lakini jonyuol gi be irango ka ginyalo golo pesa machulo fees ni. Ino ka janyuol gintie te adier lakini ok gishughulika gi wach somo mari. Moko inwang'o ni janyuol entie atia ka ne janyuol. Ok yani en kaka no se dhi bo witi school. Ok yani chulo fees no nade. Koro ing'eno kiwacho adier kinwang'o chance mar deforge gigi kaka deforge kinwang'o chance kaka deforge gigi adier idhi fojo. Nikech no ka adier nitiere jok ma odwa somo. Tigi microphone maber. Nitiere joma dwa somo mar adier. Lakini jonyuol ne be ok oshughulika gi wach neno. Koro idhi nwang'o ko osedonjo kucha to nwang'o osiepne moro no to nyise ni bwana bi atang'ni kaka gitimo. Tadier kidhi rango jonyuol ni kucha ok oshughulika gi ne gisedhi witi. Ang'o ma moni donjo kanyi dhi cyber no. Olos ni gigo. Ndio ok en gima kare lakini nitiere kuma gimoro dhiri. Nikech idhi neno seche moko gini koka timo kaka osiepna ni nyisa dhi chuna we school. Koro neno ka gini dhiri kata ka no idwa time dhi chuni ni time. Mano bende makela e penjo machielo. Kadwa mar mondo mi achak kodi Joseph kadwa kama. Jonyuol nitiere kod ting' mane? Ahinya to konyo jopuonjre mabro bedo ka donjo e mbalariany kata chenro ne mano mar oro kwayo mar yudo help kachiel kod scholarship. To pogruok nitiere kanye kin help kachiel kod scholarship masani obiro nikech an katiyo kod ranyisi kinde mana somo wantiere kod help kende nikech yudo ni help no ema ne chulo ni 4,000 nitiere kaka ne dhi e fee direct modong to koro imigo ineno kaka inyalo balance ka intiere kod fee balance moro tinyalo chulo modong to koro ineno kaka inyalo ji sustain godo kata kaka inyalo dak godo. Help gi scholarship masani nitiere ni otiyo yo machalo nade kata ochalo nade kalore kaka achiel kuom jogo mosebedo kod experience kendo isebedo kiyude kachiel kod ting' mar janyuol en mane gi sani ahinya nyate kinde ma jopuonjre oro kwayo mondo kik wayud scenario moro ma nyathi nego janyuol ne to janyuol ne kia ni en osenege omiyo ket nyathi e band 1 to bende kik wayud scenario moro ma janyuol ema nitiere kod uledhi mar loso death certificate mare owuon mar mondo mi nyathi ne okete band 1. Joseph konga chagi ting' mar janyuol weche mag application mag nyithindo mag kaka donjo mbalariany masani. Achiel janyuol nyaka bed jok man gadieri nikech pono nitie janyuol ma timo forging kamano makonyo nyathine timo gima chal kamano. Giving out information more clear e weche mag government kata idok e risk inyamaki mamano nitiere. Koro sama janyuol be samo timo gino kamano chalo ng'ama risk bende no wuon. Koro an gima nyalo kwa janyuol kik obedo kik o involve kata gima chalo mama chielo advice nyithinde e gika chalo kamano ke nyathini be ka pono ni government odhi ofwenyo mbele nino timo gima chal kamano scholarship gi help no ko be yudo ngisi no biro somo kende to mpenjo mani penjo machielo pogruok between scholarship gi help. For example awacho ni scholarship en pesa ma government oro ne nyithindo ka nyithindo kaluwore gi band moketie kaluwore gi course mitimo mane mokoro luongo ni scholarship nikech iyudo ka seche moko ng'ato timo medicine to nego chula maybe 650 something thousand iyudo ka mano ok inyal seche moko awache ni wuon gi en japuoj mabiro mana chamo sing 30,000 ok onya chulo 600 and something ineno koro ibo yudo ka government nitiere pesa magi ng'ado iwinjo magi konyo go nyathi ka nyathi moro amora mane Kenya matimo ng'o man gi lengo mar somo makata madhi mbele gi sombe mane pesa mar scholarship miyudo koro government omiyo nyathi ka nyathi mane ko winjo ka ni biro giboro ni makaka winjo koro sani ker mar Kenya masani winjo ka wacho ni bro kelo gima chalo aka ochar gima kaka no wacho giving full funding chalo kaka free education donge bondo gima machal kamano bedi nyaka bedi scholarship imi mora chiwo nite then help ni mi kaluwore ni inyathini makoro isomo chon waluongo ni boom apane nyalo ng'eye sani en help matiyo godo sani ma pesa nikech janyuol government sirikal bonge maler ni sama nyathi janie school kacha janyuol seche moko nigi loan moro manolo kamoro seche moko dhi mbele gi gero giege moko to nyathi manie school kama pesa momi mathin era kidwa tiyo kode idwa chule school fee kata ibende e maisha ni bendia ka ne ringo nikech enano pesa mar help wayudo gi odhi ga chulo rent odhi ga ni inyarwakori nade ok inya kwa janyuol seche pesa te
kata ma in ma nyathini sani magoni simu university mama orna pesa baba orna pesa kama ibro wang nitie kama giza chopo tilo nitie line mabedo between in gi nyathini tie ko gweru matin ibro ngise ni chak puonjori bende chak puonjori manyo kaka nyithindo wete gite mango manyo kore medo ka pesa moydo magido matin mara help ni mai makoro wakonyore godo iwinjo kore medo ka seche moko janyuol na cha na apply help kana e apply scholarship ka janyuol ni tire adier kibati mbaya ticho rumo negi iwinjo to ngeni koro ani kata ni higa mar 2 kata ni higa mar 3 to na apply ka janyuol nitie higa moko to riembe gi tich gite iwinja sama ngani ne riembe tich ni ngiso ni income mora onge to ngi ka kumenyalo dhi appeal ni ko dwa dhi ndiko ni jonyuol no riembe tich bondo koro duoga timango duoga bando machal kama onge kanye makoro bedo koro forgery chabire bro wacho ni kech koro kado nyathi matimo forgery mokuongo git matimo no dwano chambede nitie rita ne mondi Joseph mano bende ma be omiyo penjo moro koro ringe e pacha iwacho ni itiyo kod ranyisi makare ahinya iwacho ni seche moko nyathini e kinde mano donje hike mokuongo jonyuol mage ne nitiere matene ni seche moko nitiere kaka jonyuol mage be ne tiyo e yo makare kendo jonyuol nitiere kaka ne nyalo support nyathini matin kuom hawi marach nyathino chope hike mar 2 jonyuol mage tich orumo tich koserumo koro ichako kelo weche moko ni kanye ma forgery timore mane makelo e penjo ni appealing ni oyiene nyathi appeal sasaya e kinde modhi mbele kod sombe kose appealing ne timore mana dichiel kaseche moko yudori ka intiere band mar 5 to seche moko deserve bede band mokuongo to koro i appeal mar mondo mi oteri e band mokuongo mane owinjo bed ni beden appealing ni be nitiere timeline mar appealing Joseph appealing awachni ka koro sani appealing otimore diriyo e higa mana keneno koro help yudo ka help yudo kata madiriyo higa donge semester 1 gi semester 2 kora appealing inyalo timo pa semester luwore ka koro kuma intie koro yudo ka sama koro wito ka jonyuol ni ka ionge njia mora midhi e appeal ka in gi supportive documents manyiso ni onegi bed kacha kare koro ni ne band 5 seche moko ne government ni onge required informations mora kata ma documents bo ni apply ko ni wacho ma apply adhi abiro timango abiro timo mbele ibinja kanyo dhi bedo gi duoko 2 inyalo timo kamano to appealing mari fail inyalo timo kamano appealing mari dhi makare koro kanyo mabiro ka koso nyathi mane okoso requirements mane dwaro mano appeal to kodhi kare chako inyore chuno no we school kata timo forgery ko timo forgery mangiso ni required documents ki ko timo ne forgery to dhi yudogi odhi lwar mondo dhi mbele gi sombe ponono ni okonyalore ne mago timore to dhi we school mage makoro duog bedo guns masani idwa koro ng'enygi nikech ogombo mondo dhi school to ibiro winjo ka koro sama jotendwa gi dhi kuonde moko to gimanyo ga nyithi universities wanyisi ni nyathi mbalariany moro mo e school mo kata mana TBS moro kijana mapod nigi power gine me tiyo kod gini bwana wadhi romo kama chal kama iwinje di 200 300 gine ma giwuoga joma no drop out of schools ka ng'eny gi mawuoga mang'eny deti makata joma no beno difa kata joka joma dhi bedo guns kata ma gigora gelo thinego gi gine ka iwinjo koro gigie okonego timbre ng'iso ni sama idhi kaporo ni kaka ne president maro wacho ni odhi timo kamano magino bedo implemented adier makare to kata mana gunism idhi ka dok piny nyithi school idwa kama involve in such things tibedo matin number 2 sama gino no kodhi ne nyathi manyako mano gon kora we nyathi manyako bende okodhi ne through make kanyo make nyathi manyako kanyo kapo no kodhi mbele makare ne nyathi manyako ibo bedo kikwanye gi kanyo adwani wakao yiyo madundo nyakwara muge jong wakao yiyo madundo gi sani waduogo kikidhi mabor Yesu tunyamor kadendi baba Yesu tunyamor kadendi Yesu tunyamor kalongi baba Yesu tunyamor kalongi Kidna ruot mondo mi yud wer mar tomit na kaka skiza ton mari di star 860 star 418 hash parnia Ramogi TV en ot
mar jower duto te. Chenro malero kitwa gi timbewa kod puonjo dholuo. Sani upuza ni uluongwa na mabuda. Koro mwan mabuda ni girieko mwan kodo mathin man kurur mar ung'eng'no. Ema sokelo nusida. Wasewuotho mar kelo ni juok ogandawa kod ber magisekelo e ngima onagi. Dayo ne puonjo nyathi manyako kosechope ode. Puonje kaka onego oriti family mare. Rikoda an James Rabala Kwase Rajabu Owarga Chien. 111 Jumapil, saa 12:30 odhiambo. En ang'o motimre ne nyako ne dichiel ka? Pari nyathina, pari nyasacha. Un pachu chandre ahinya kuom gimoro manono ka. Dana koro romo. Okine ka iniwacho gik maricho kae. Samoro gik miwacho ko nyalo bedo nok chwanyi kata matin. To bed king'eyo ni wan gi chwanyowa. En ang'o motimore ne pari dichiel? Nyalo bedo ni gigi te otimre na nikech nawuoyo marach. Nyasaye kwayi ni mondo inirit na pari. Radio Ramogi, Kartun Jaluo. Radio Ramogi. Machiegni kendo nyakora Ramogi Jong kendo erokamano ahinya kuom bedo kodwa e chenro mano mar mbaka oromo duond rawere odiochieng' ma kawuono. Pod antiere kae kod yawuot onagi kaachiel kod nyonagi ka wagoyo mbaka kotudore kod siro somba jopuonjre. Joseph mana mapiyo piyo ang'isi ni make point mano mar ka in japuonjre manyako. Dhi mbele. Kore mwacho ni ponono gik machal kama ok odhi makare. Ne nyathi ma wuoyi ibiro ka gine magidhi weche mag gunism, weche mag dhao ang'o inego gi kuchi do kamoko go bunde nikech mana siling 200 koso school fee ngiso ni sam yonge school cha thuolo minyatimo gin mana magi kende kech poro bolungo ne gin nyithi mbalariany gin nyithi universities gin yudhe to ko biro kor kanyiri kanyo ma korido ga seche moko nyathi manyako ni bondo yud pesa ni bro chuno chako donje e weche magera gi joma dongo mane mido ka tinde nek mang'eny wuoga ne nyithindo mag school ma pod somo yedo ka seche moko dhi ode nikech nyathi manie school ni ogen gombo mare bondo dhi obede gi joma dongo sama en kujo cho nyithindo matinde ging'eyo en gi mbesege moko ma mbesege moko ne magi ma ng'a kare monego bed gang'o institution kama entiere koro ino kaporo ni ng'ama chacha nikech ng'acha nigi en ng'ama nigi moro amora ubiro tiyo matek bondo otiek ngima ng'ani nyathini man go i school ni kata otiek ngima nyathi manyako man go ni koro ido gik achal kamagi government kaporo ni sirkal odhi oloso no maber ibo ido ka dok piny ma gigi kachal kama gibiro bedo. Anyisi ni nyithindo manyiri kokoso pesa e school bro chuno ni botimo gino. Apani ibedo kucho ni neno kaka joko chal. Seche moko ngima bro chuni matek kabisa bondi chop kamano nikech requirements bondo kata pesa mokech okinya yudo pesa. Ayudo ni hostel opong. Seche moko ngi nitie jomoko nitie universities moko ma kisa chope sekendia ga third year kae to yudo ka hostel okinyalo donje. Chuno ni nyaka ni dag oko. To dak oko ni isakoso pesa. El bichaginika bondo chopi en igini el bok chopo kamano en igini bondo chopi o delay bondo ko chopo to kaw seche kete ko solor ni dot kabisa miyol koro chuni de nindo nyaka ni manya ngame de nindo ire ni biro chuni donje weche era kanyo mang'ani biro yude tuo obiro make ich kata obiro donje e weche mok deals maricho ma biro ngiso biro ketho ne ngima ne gi weche mag somo kodwa kwani serikal pono ni gima wacho no bedo implemented
wakoyo no nyalo konyo sana. Mana kaka king'iyo chien ndalo machon ndalo Kibaki, free education ero ka nyithindo mang'eny nodok school. Nyaka joma dongo. King'iyo chien ka nyaka joma dongo nodok school. The same thing makotimore sani dhi ka nyaka nyithindo manoso drop nikech out of schools ka dhi duogo school kendo gisomo. Iwacho kanyo makare nyaka pok abiro ir kata John Paul kachiel kod Winnie, adwani wadwinja ne pach jopiny e county mano ma Migori, mar mondo mi wawinja ne to gin to ne gilose yo machalo nade kotudore kod thuon wach mano mar siro somb jopuonjre. Wawinja ne monde. An Collins Oki, an jambalariany mar Technical University of Mombasa. Process mar application mar HELB en gino ma ang'eyo kendo ang'eyo kitime. Mak mani seche moko iyudo ni jomoko complain mara ni ok omigi pesa moromore gi kane gi nikech kineno ka model no noket ni mi pesa according to kaka in need mar pesa kata kaka idwa pesa no nyalo diko. Kunyalo ni joma nie maisha matin ni miyo pesa mang'eny to kaka luwore gi kaka joma ni maisha mamalo ni miyo pesa mani malo. Mak mani mano kocha kod university ka koro wuoyo kata gosiepewa mwabedo go e school kon. Waneno ni jomoko imiyo pesa mang'eny to gia e familia maber mane ginyalo konyore, jomoko imiyo pesa matin to e familia ma ok nyal yudo gik moko maber. Koro ma dhier ni ka transparency onge gi gini. Koro gino gema baso beda nono, ng'ato soma nono mondo ji te obed free and fair to ji te osom. Koro jonyuol wanyalo manyo ma pesa machielo manyagi. Adiera seche moko nyalo dhi ni apply cyber ni mabor. Cyber no be kidhi apply mano be mana pesa machielo midwaro. Kitaki dhi apply ni si idwaro documents seche moko pok omiyi ni wuon. Iyudo ni kata gino ne onge, iyudo ni chako dhi ir chief, ndalo ng'eni songo, deadline oket ma kochopo to onego bed ni gini rumo ma application. Gini dhi konyo nikech time management dhi bedo mapiyo kendo gik moko dhi songo mapiyo mondo ji te odhi osom mapiyo. Yudo ni ka ji apply HELB nitiere ga gik mang'eny madwarore kendo gigo bok gin gik moko mochimo yo ahinya sana nikech iyudo ka gik madwarore mondo wa apply go HELB moko ok wanwang'. Challenge kendo machielo en delayment of funding. Iyudo ni jomoko kuongo yudo HELB, jomoko ok yud HELB e yo machon, jomoko be margi ok bi. Semester kiyudo dichiel, samoro semester mar ariyo ok obi. Koro mano be challenge mantie. Iyudo ni jomoko oyudo HELB ni mar yudo 30, yudo 20 to you are the same, une same rate. Koro ok understand ang'o miyo categorization ni ok en fair. Aneno ka proposed funding model mokel sani ni en maber kendo warwake nikech odhi konyo ka delayment ka ni ji onego yud pesa marom at a time ji te yude. Onge moro ni yudo ni ng'ato osekuongo yudo ne wadgi chulo fi ng'ato ok oyudo. Koro mae dhi konyo nikech idhi mi ji maromre at a time kendo ka ji apply to ji yudo maromre. Koro aneno ka en ober moloyo the current ma wan go sani. Aya, mago pacha mogo kuom jopuonjre manitiere county ma Migori kotudore kod thuon wach mwatwake. Kata kamano kapok waduoge studio ka adwani wadhi ane Nyamira kendo wawinja ne to jafwambo maru e county ma Nyamira noloso kod moko kuom jopuonjre county ma Nyamira. Gin to giwacho nang'o kotudore kod siro somb jopuonjre. Wawinja ne kendo. Kama mimi mwanafunzi ningependelea serikali iweze kufund free education kwa kila mwanafunzi ambaye anajiunga chuo kikuu. Kwa sababu wanafunzi wengi wanafunzi wanatoka kwenye backgrounds tofauti, hasa kama sisi wanafunzi kutoka Endiba, wazazi wanapitia changamoto mbalimbali kama vile umaskini ambao huwezi waruhusu wanafunzi wakae shuleni. So mimi ningependelea kwa serikali iweze kufund free education ili wanafunzi waweze kukaa shuleni na kwa usalama na waendelee na masomo yao vizuri. Wanafunzi huenda wengine hawatamaliza vyuo vikuu kwa sababu ya kukosa karo. Jambo ni kwamba serikali ilisema ama ilitangaza jana kwamba wametubiria mbali ile funding model ambayo ilikuwa katika vyuo vikuu. Lakini tunashuku kwamba huenda haitafanya kazi kwa sababu ya muda mchache ambao tuko nao. Na kando na hivyo kuna yale mahitaji ya kipekee ya wanafunzi ambao wanahitaji. Tungeomba kwamba hata kama serikali imeamua kwamba itafadhili elimu ya wanafunzi, tuombe kwamba wasaidiwe angalau wapate hera ambazo wataanza nazo wakijiunga na vyuo vikuu. But hombi langu ni kwamba badala ya kupeana ufadhili kama loan, wangepeana ikuwe free education vile wanapeana elimu ya msingi.
So si kwamba wapewe alafu baadaye wakuje kulipia, kwa sababu huenda wengine hawatakuwa na kazi. So kama wanapeana wawe na uhakika kwamba wakimaliza vyuo vikuu watapewa kazi ya kulipia ile loan ambao watakuwa wamepewa. But ombi langu ni kwamba wapewe free education bila wanapeana elimu ya msingi. Umasikini katika eneo ni hali ya juu sana. Sababu mtoto hata akienda, hata serikali mlipie free, kuna nyumba, kuna kukula. Kwa hivyo kwanza, ikiwa nimeshukuru serikali kwa kutoa kila kitu, mtoto anaenda free, haitoshi. Sababu kuna matumizi mingi. Ningezi at least serikali nao bado iteremuse ile fee, iteremuse kabisa, mtoto iwe free education. Community yetu sababu ni maskini, so kile kitu ambao tungependelea ni kwamba serikali iweze kulipia ile. Sababu serikali ikilipia masomo ya watoto, serikali pia itakuja kufaidi, kwa hao wenyewe ndio watakuja kufanya kazi katika vitengo tofauti vya economy na waweze kuendeleza economy. So kuna ile government will reap the benefits ya kuwafundisha hawa. Na kwa wakati mwingine tunaweza sema kama kutakuwa na subsidies, ni zile tunasema wanapeana pesa ambayo inakata ile school fees, unapunguza ile school fees, government inalipia. Ama saa zingine tunasema katika ile hali ikiwa ngumu kabisa, kama serikali imeshindwa na kulipia hivyo, tunaweza sema wapea loans. Watoto sahi wasome, walipiwa na serikali, watakuja kulipa na serikali ikuje kuwapea kazi hizo ziku za usoni ili waweze kulipia, na interest yao ikuwe kidogo kama 4%, kuwe na interest kadogo ili wakirudisha waurudishe saa zile wako na kazi. Haya, mago paro mopogore kuom Jonyamira kotudore kod thuon wacha ma watu wake e studio ka. Kapo kwa winjo pad Josea bende weye mar mondo mi waduoga ne studio kae kendo matin mar mondo mi wago mbaka e kawabu bedo kawa winjo pad jopiny bende e counties mamoko. Kaduoge studio kae adwa na chak kodi John Paul. Winjo kanyo kaka jodak e counties mopogore mane county ma Nyamira kachiel kod county ma Migori bende ochwalo duon gi kotudore kod thuon wach. To mana penjo mabende apenjo ni ting mar janyuol to en mane. Ahinya kotudore kod chwalo kwayo ewi omenda mar HELB kata scholarship ma jopuonjre sani koro timo applications maggi. Gima nyalo medo bende? Gima nyalo wacho, ting maduong' ma janyuol ni godo sama nyathi timo application mar HELB en neno ni nyathini be oketo details mani kare ma nyalo miyo mondo oyudre kumoningo oyudre kata oyudre ratiro mare. Mar ariyo, wawe jonyuol gi ting yet ting mapek onego bed ni skul ema kawo. Ng'eni sama nyathi donjo e kar tiegruok, nyathini ikwayo details gi. Manyiso ni kapok nyathino dhi apply HELB, kako ndikore e skul ni, already the administration oseng'eni nyathini en total orphan, nyathini is a single parent. To nyathini, how vulnerable is the student? Manyiso ni by the time sama nyathini apply HELB, the school should take time to verify the documents mondo mi one ni gimora mora ma nyathini ondiko ni be gintie kuma kare, nikech kok gibedo verified ema kelo dropouts cha, ema kelo gunism ka. Koro ndugu maya Migori no wacho gimoro ni, why can't the education sector be left a free zone mondo mi koponi chiwe ni ero serikali oseamua ni dwa chiwe to chiwe flat rate. To kichiwe flat rate mano dhi miyo gik mang'eny kaka ndugu no wacho ndalo Kibaki cha ji dhi duoge somo, nikech idhi ni ka koro somo is a free rated financially, ji dhi duoge somo nikech koro pek maduong' ma janyuol dhi bedo godo en ni nyathini ochiemo nang'o, nyathini odak nang'o. To yor somo dhi yudo ka serikal okaw ting' maduong'. HELB ni kata kadang bed ni eripoge pa bands, obudho nyaka ne jok moyudore e band 1 ni. Koro ka thagruok kaka comrade to donga thagruok ni cha. Koro mor dhi mana biro samo donje cha. To samo donje cha kosebiro, odonjo ndiyo, ini enjoy with the wrong documents. Nyathi moro ko register page. Why? Pesa page ni komedi gi pesa fee ok rom kata the amount moningo bedni oyudo mondo mi register page ni. Korido ni in samisa yudo pesa ni 30 se pocket idhi e sherehe, to mare matin ni ochako dio chudo. What is the needed solution mondo mi wakab gigi te?
ok onego bed ni wa blame janyuol, ok onego bed ni wa blame nyathi, ok onego bed ni wa blame institution. Sirikal onego bi gi a simple policy minya tigodo. Sani piny olony, e-citizen can verify everything. Sani kapiko ID na system, kopo ni asetimo kosa mora mora kata osechwala e nyim do mora mora kata gi ketho mora mora, dhi golo kanyo. Maiso ni sama se insert details janyuol na cha, kopo ni narembo ni janyuol na otho, mana kaka Jai nowacho cha, dhi nyiso ni janyuol ni aketho ne gi mang'eny. Omiyo sama janyuol kaw responsibility, ambe onego bed ni akaw responsibility kaka nyathi sikul ni, gima temo timoni, is it the right thing? To gima temo timoni, odhi chwala kanye. To sama institution be yiene nyathi mondo mi otim gini, yet they have the legal documents mag nyathini. Iyudo ka koro gini is a three-way round. Oningo parastatals plus the government oningo be together mar neno niya, gini what is the way out mondo mi wakab gini te. Kamedo dada moro from Nyamiro wacho ni iyudo ni funding model ni ober to jok momake marach. Ndiyo, inyalo bedo ni wala students as well, but who are the stakeholders? Sama stakeholders chiwo pesa, ang'amuno gichiwo gi flat rate, ero kato tin, ndiyo, ero TVETs ero sebagi oketi gi matin no, universities oketi mbele. Sani eri winjo kiwacho ni they might have the free education. Kwadwa enhance education in our country mondo miwa end up all this political violence. Why don't we settle everything without negligence ni TVET, without negligence ni university? Nikech furthermore, ja university ero puonj nono, ja TVET adong. Kwani dong josiasa ni egwenga, dong adhi drop out, dong adhi venture into that gunism. To ka there is a strategized way mokawa godo mutera high school, mafi nice flat rated kaka marja university, man ting man goden manyo ni achiemo nango, anindo nang, arwakora nang, adak nango, pacha maduong kan gi paro mar somo kaka nyathi, okadhi venture into gunism cha. Pacha dhi bedo kaka marja university kech pesa wacha biro koro flat rate. The government should at least find a way ma kata koponi giketo ne jo universities flat rate, jo TVETs be giduog ne piny matin, at least ngato yude ka en stable financially monyalo run errands gi at the same time. Kenite nyithindo machulo their own fees from their own pockets. Odhi mjengo to chulo rent, odhi mjengo to chiemo, odhi mjengo to timo 1 2 3. Koro nyithindo gi, if the government can pave way for them as well from that 25%, ka ukelne gi to around 15 to 10, at least doka nyathini gi deficit moro maembe onyalo konyore godo, komedo gi help cha, idoka en well to go. Kiduoge scholarship, at least giket pesa mopogore, banding no giket scholarship, but help oket flat rate. Banding okete scholarship. Banding okete scholarship. To help oket flat rate. Aneno ka Winnie Gimomia wacho kama, Winnie is a beneficiary of the government. Koro eto to nyaka laki bedoko mang'eny. Yeah. Koro if the government can do the banding kogik korka machielo ni scholarship, then kobiro ka help to kete flat rate. Koro yudo kata niya, koda wages omedo re scholarship, the flat rate coming help can neutralize things. Koro ma will give us easy time kaka jo TVETs. Then to our parents, kawe thuolo ni mondi dhi ng'iye ni nyathini some school mane, to nyathini timangi school. Most of us iyudo ka janyuol nyathine ni thadia, koro kaka most of my brothers tieko, to janyuol kata guardian has never stepped a foot to that school. Okiani nyathine ni odak kata kanye, nyathini e sekondia, tikia kata progress mar nyathini en nango. Why don't you go? Mane maka nyathiko nini baba, adongi 35,000 kaka fee. To jonyuol, most jonyuol ongega ni help ne kwa yode, ka ingi owadu more university, ma yudo 30,000, to inine TVET yudo 8. Koro janyuol woni the remaining 22, itimo godo shereka. Parents should walk into these parastatals, mondo ginge niya, the funding models manyithindwa konagi, are they realistic? So if they are realistic, what can we do to curb? Ngenia, jonyuol kuwuok oko, cause gin giduol.
they can even echo with the necessary authorities mondo gigo gi government ni through this and this help us in doing this. Asiamua mar tero nyathi e school. Nitie nyithindo skunde moko makono nyathini, you can join with at least 5,000, then you apply help and scholarship. Ma can push you through. Tidhi yudo ka ndiyo itimo mano mi join, janyuolo manyo pesa ni join. So by the time you are pushing for this scholarship and help, ochako deko. Koro ngenia school to will only approve your documents mag exam registration gidonje system mar school when you have the form mar ni pesa ni already osebedo disbursed. Koro kata poko chopo to sebedo disbursed delay more mobedo to ko bibe ok gibitio nia ise apply. Koro jonyuol ko biro institution magi bedo piny moler negi. One, this will settle the peace between students gi parents. Mamane makelo ga tho mang'eny mag nyithindo. Depression iyudo ka ng'eny kuom nyithindo. Inya yudo ka nyathi moro bet piny mane oparo pache to kare nyathini gimo paro bor. Ma kokibedo piny miwuoyo kode emiwinjo ni kiny ng'ane otho e ot cha. Koro we should all come together as students. Mukikwangi ni koro ng'ane yudadi with our sisters and brothers from university. You can as well join us hands mondo wa push this government niya sama ging'ado nu bath ringo ni kik gimiwa chogo kata ka gimiwa chogo kata ka gimiwa chogo no bede go ndhodha iye we chwak nwa ringo gi soup mang'eny to waniolo nwa kado to unu miwo the pure flesh. Waweuru rejoice. What if you have got your brother or sister in a TVET institution? Will you progress to nyathi ucha to fail drop out? Let us all come together as true patriots of this country. Mondo wanenia sama government timo ka aloch wiye tek ang'e teko ni. Sama koro sirikal temo wacho man, you can come out as a student leader with your council. Tikoni ginia. Samuke tumaini. What about our brothers from the TVET sector? Ndiyo inyatiku school successfully. To what about your brother Tom? Would you come from a village maine misome to nyithindu mokofu kiny kidwaru chief titi? Ngamidhi ka uonge. Koro let us all come together as comrades of this country. Mondo wa fight. Sama president chiwo gimoro. Ochiwe equal. Kind education sector chiwe equal. Kind health chiwe equal. Because we have the voice. We have all that it takes to bring things out. To kwa bedo ni wadu bedo neglected. To jomoko rejoice. We are not going to work together as a country. Ilero kanyo makare nya kapo kwa dhi yuyo machielo yena mar mondo mia ne wini bende thuolo. Wini into korka kori ting mar jonyuol kachiel kod kiminjo ka John Paul bende owacho kanyo ka koro jiwo jonyuol mar mondo mi jonyuol onywak lwedo tun jogo mantiere mbalariany bende onywak lwedo kod jogo manitiere TVET mar mondo mi kik beni une mung'ado nu bor to gin to ginyodho machogo kende. Okay, agoero kamano maduong'. An mokwongo wach madawacho mokwongo en nyithindwa madhi join mbalariany. Nikech nawinjo kachaka ne season no wacho ni seche moko bedo matek sana. Nikech iyudo ka nitie jonyuol maonge gi lony e weche mag application gieki. To wan gi gimiluongo kachacha ni Huduma Center. Kidhi Huduma Center kacha chande to kata ka in janyuol maonge lony e weche mag application gi, jogo bro konyi. Ananya paro kana dhi gi mama na kacha ne gikonye kabisa. Koro nakwayo ni kik jonyuol bed gi kibaji ni kura naonge lony ang na kony nyathina nade mondo timbe idhi Huduma Center kacha cha tibro konyi maber. Then wach mar ariyo, wan gi gimiluongo ni scholarship. Scholarship ni ema government mane mane omenda ma government dhi medo. To scholarship ok duoke, ok en loan. Mano endo en pesa mimi ma isomogo ma eno kiduok. Gima waduoko ka en help. To gima John Paul wacho ni scholarship kanyo minjo be ni kete banding to help iketo flat rate. Antu kora an pod aduoko ne mana sirikal erokamano maduong' kendo pod amedo goyo ne erokamano maduong'. Nikech ato kora aneno ka no funding masani niendi okonyo sana. Nikech yudo ka sama yudo scholarship to help yudo. Sama yudo ni scholarship odeko kiyude first semester. To second semester idhi yude to chulo ni kata finya kama iya machielo makata mar second semester kata first semester. Ko yudo ka scholarship ni beber. Nikech help be chulo ni fee to kicha kimedo gi scholarship yudo ka kata itiko fee ni mariate. Koran kanya medo go ne sirikal erokamano maduong' gi seche modhi kelo scholarship ni manne nini modhi medo mineno no wuoye chande. Jomoko nya paro ni help be midhi medi to en scholarship ni mondo konywa e yor somo. Koro nyithindwa madonjo mondo ng'e ni manne ng'ini manne fee ma sirikal timore nade. Mane omenda momedo wa mondo oketwa yot mar somo.
somo scholarship en ok iduoke en mari ma sirikal miyi godo kaka na wacho cha kaso gimachielo kendo monyalo kwayo sirikal ko wada winjo ko wacho ni eti koponi imiyo waringo to gimbe kik migi chogo akwayo mana sirikal kanyo ni mondo ng'i jo TVETs be joma ne TVETs kacha chande bo nyalo mana ng'iyo gi mondo ne kaka okonyogi nikech gibe gin gi ywak jomoko ywak ni ginok giyudi jomoko be ywak ni giyudo matin koro sirikal ong'e kaka nyalo konyogi mondo wabed equal kik gine ni nitire ka wan odewa sana to gino dhi owegi piny kacha chande but an pod ajiwo mana nyithindo wetena madhi join mbalariany ni biuru nini funding model masani government oketo ni ober sana kendo dhi konyowa e somo maber kuri beda nyathi maber man nitiere nyithindo moko ma kata giyudo help lakini janyuol kia ngiso janyuol ni ano kayudi lakini oyudo help koro beda uru nyithindo mad wabed transparent gi jonyuolwa kuna janyuol ni ata yudo kama kaso imbe kin nyathi miyudo pesa no mang'eny ng'ini asechulo fina basi chulo te koso pok achulo koponi pok ichulo fite ka pesa no tidhi chul bath fini modong'i kaka inyalo rito rigodo to kik wa blame jonyuol to be kik wa blame ni sirikal sana wambe kaka wan nyithindo be nyaka wang'eyo ka watiyo gi pesa ma sirikal miyo wan yendi ilero kanyo makara hinya Joseph ntiere wach midwa medo kapok wadhi ywe moro madundo mana mapiyo piyo awuoyo gi owadwa Paul okay kata kapok ochaka ko ngawacho nando an nyinga mulunga ni wan gi chiel wi okay wan gi loch wi tek kora ne chiel wi okay mano mokwongo then madawacho machielo awinjo ko wach ni nyaka gino flat rate mar scholarship ok nyalo bedo at flat rate kech oluwore courses motimo ing'eni ok inya ng'isa ni scholarship kaparo ni government oketo gimiluongo ni free education ni ok inya ng'isa ni pesa monego mi scholarship monego mi medicine onego mi ng'ama timo entrepreneurship pesa gi opogore ngacha nitie resources ma medicine cha tiyo go mang'eny and that's why mayudo ka scholarship mang'eny dhi ne ngacha koro gindo ginya bedo the same mana kapo nono ni okete at free education mano ting'eni koro free education ng'iso ni pesa te moro amora bed ni timo course kata bed ni ichulo 200,000 ibed ni ichulo 600,000 obiro bedo nono koro ng'iso ni kanyo ko bibedo gi ng'eyo moro amora ineno to when it's come to mambo na help yudo ka koro gi ok nya bedo machalre pogruok nyaka bed between TVETs gi university and that's why we have the university and the TVETs depo nono gi chalre do kaw TVETs oso university iwinja koro pogruok ni ego medo ka seche moko in terms of elbido ka pogor nyaka no bedi 15,000 ngato bedi kata ngato chulo kata mana 30 nikech resources motiyo godo ido ka TVETs most of the resources magitiyo godo ido government also provide negi school o ginyiew kendgi but when ikidhi ja university matimo engineering nitie machines manyaka to en wuon as a student nyaka onyiewgi eko donjo godo kacha iwinja to most the TVETs ido ka enodhi o ido ko sigiko no sotimango no soket ne kacha chande and that's why ido ka seche moko pesa ni mi mang'eny kaluwore gi nikech kaluwore gi midhi nyiew materials mag somo manyaka iti godo then mokwongo ido ka ja university ngato wuok maybe from Nyanza obiro somo Nairobi bondi yudo ja TVET mowuok Nyanza obiro somo Nairobi gin achiel ikwanogi but when it's come to mambo na universities ido comrades university students ng'eny sana nikech ido ka seche moko course midwa timo e aluora kata madwa timo for example let me say Rongo University okofae chuno ni biro baya nyaka KU kata mana nyaka JKUAT ng'eno distance no endi bonda chop ku akiaka bech ute chal koro nyaka government miya kaluwore ong'en around no ute gin 6,000-7,000 to ng'ama ni butu no gokuchocho nyalo ringo seche moko dhi dala seche moko idu kata moro machiegni dazo yuka pesa no bedo mopogore erokamano ijarino ka John Paul ok oyie gi wachno kata kamano anno ka Dean Ambrose ka wuok Kenyatta University mano jatend jopuonjre mawuok Migori to ong'isa ni onge kaka sirikal nyalo singo full funding mar jok madonjo to kata jok mane under new funding model to pesa ok ora ma biro kelo pek sama watimo clearance nikech wabiro bedo gi huge balance erokamano ahinya Dean Ambrose ka kum ote ma ichwalo no ote mamoko nyakwara mogia jonga bo bedo ka somo e kinde mwadhi mbele kata kamano yiena mar mondo mi akaw yoyo madundo gi sani ka waduogo e tielo mogik e twak mar odiochieng' ma kawuono kik dhi mabor. Piny igero kod mbaka, to kaka ndalo medo sudo, mbaka medo bedo mamit. Kochakore tarik 2 dwe mar 2 higani, mbaka dhi bedo mathoth.
chieng' wuok tich kaka wanene chako wach maonge mung'o. Jopiny emonego omi jotendwa gi direction. Tok saa 4 Cleophas Oluoch koloni weche matimore e piny Kenya nyaka saa 7 wang'e e chenro mar chal mar Kenya. IBC oket priorities ne right. Credibility mar election chakore gi kar registration. Chieng' tich ariyo Sharon Ong'ao seto i gwengewa e chal mar gwengewa. Tich adek George Bati pedho weche ayanga ka omanyo duoko to in japiny ibiro wacha. Tich ang'wen Lydia Okeyo loko ni weche ohala kaka itime, yore mag loso omenda to gi yot mar timo ohala. Chieng' tich abich Waloro Juma kod rowere Joyce Oduor choko pach jomatindo ka omiyo gi thuolo mar kengo weche magido chunygi. Kongo makwa Nairobi ka e Chest House student leadership kana wapingo the new funding model. Mana e Ramogi TV machiegni. Dana koro romo. Okine ka ini wacho gik maricho kae. Samoro gik miwacho go nyalo bedo nok chwanyi kata matin. To bed king'eyo ni wan gi chwanyowa. Ne thuolo mar yudo weche tuke duto nyaka mopondo. Mbaka makende mag jotugo kendo mag jomolony weche tuke. Can you believe it? Magite yudore chenro mar pau tuke. The 4.84 kilometers. Nonro matut kod gigo matimre manyien mag tuke duto mawuok e piny mangima. Tudri kodwa ngeso ka ngeso Ramogi TV. Kochakore saa 8 odiechieng' ka wami gik motimore pau tuke. Nyakwa Ramogi gin ji mane ogen kod ogandawa. Negitiyo ne oganda e kidenje mopogore opogore. Moko ne jo od bura, moko ne gin jobetre, moko ne gin tiere kaka chife man gi mbi mokalo. Nitiere kuonde manotimo maber, nitiere kuonde manotimo marach. Mano en kawaida gi tich mar ruoth. E chenro mar gin kanye nyaka wafuargi. To higa 71 koro ndika tich mar puonj. Seche duto ka nitie gimoro mane timore e gweng' nodonje. Nanona konga igu kuogo kongo. Igo romo nyaka jokuoyo kitna wanted gibiro nega seche nade. To nano ankan kod polisi machiegni sana. To moko magoro selalgo. Development mapo East Africa. Negitime kanyakla gi Dalet Jaramogi. To bende yango sigandgi. Chieng' tich abich ka tich abich saa 3 otieno. Tudri gi jata chenro ni Walter Nyambaga. Mana e chenro mar gin kanye. Kik bai. Ripoti fayango duond bura mar ODM kaka duond bura ma umbe lach kipimo kod duond buche mamoko e pacho ka. We are taking all possible measures to prevent any part of Kenya, any citizen of Kenya having to suffer. Dikal mamalo keto kenge makare ponono ni nong no nyalo bedo e pacho kam kalore kod oro mo oseneno e dweche mokalo. Ta kwayo joluo mondo oriwre ne higa mar 2007 wadhi go kura achiel ba joluo kitamori to nchio ng'ong'o. Ker mar oganda luo Odungi Randa koro kwayo oganda luo mondo oriwre kamoro achiel motelo ne yiero maduong'. Machiegni kendo nyakwa Ramogi Ajwang' e tielo mogik e twak mar odiechieng' ma kawuono. Aneno ka ote moro mako wang'a ka ing'isa ka ni mosna comrades wetena ma ochopo mondo represent wa e studio. An Cornel Juma asudo e third year mano just atimo education science mano kem gi biology with IT. Asiro wach malong'o mar 100% funding from the government to ka ber sirikal otimne nyaka continuing students kaka wan ma hopes wa osechako gore e Luanda kalure gi weche fee
fee matamo wachulo. Some of banding nigi problem. If appeal odhi through sirikal onego or school or ne school new updates mondo omiwa actual household. Kaka mara initially kane join first year no keta e band mara ngwen, and for the first week of joining natimo appeal. Bange help loan na no sore e band 3. To scholarship akia kaka no bedo ma osora e band 1. Household pesa ma achulo e school en mar band 3. Ongisa ka ni konya uru e wachni. Asetemo wuotho e Huduma Center to okokonya kata irunda arunda. Mano ote, mano mar Collen Juma majapunjre majahike adek mano mbalarianya, mano mar Juice. Tero kamana inya kuom ote makamano. Kata kamano kapok waduoge studio ka, dago mar mondo mi wawinjane kaka jopuonjre kata jodake kaunti ma Siaya to nochwalo duondgi kotudore kod thuon wach mwatwake wawinjane monde. Iluonga ni Godfrey Odijo Owuor. Sani ane ika mar 4. Ane band 2. Band 2 nobedo classified under less needy e kinde mane yudo thuolo mar donje mbalariany. An gi mor odiochieng' ma kawuono kaluwore gi weche mane ker marwa owacho kotenore gi yore mag somo e mbalariany manie pacho kaendi. Ni somo marwa dhi bedo manono, kendo adwa wacho ni mano dhi kelo romruok ko otenore gi yore mag somo. E thuolo ma wasomo tiyudo ka kosa achiel ma atimo nitie ng'atno machulo fee mani malo to nitie ng'at ma be chulo pesa mani piny. Koro mae kelo pogruok e rawere ma somo. Kendo adwa wacho ni gima adwa medo nyiso ker marwa en ni mano paro maber ahinya mondo ket somo obed manono. Koro gima inyalo tiye ahinya en ni koro disbursement obedi e sama owinjore, nikech ka disbursement odeko tiyudo ka nitiere gik delays mabedo kotenore gi yore mag somo. To chunya mor ka koro somo dhi bedo ma free, kendo learners dhi neno ni at least giromre, ma ok ni e class achiel nitie ng'at ma ineno kaka extremely needy, ng'ato is less needy, to ng'ato be nenore kaka vulnerable. Koro to jogi duto gin e class achiel to kendo gin e mbalariany. Gima sirikal ogolo to ber, kendo en gimoro maber kabisa. To gima temo wacho en ni keto somo bedo nono to ber. To gima chiel manyaka to wane ni achiel, kata ka ng'ato somo to nyaka to bed gi gimo chamo e ot. Inyalo somo no mi school free kata en nono to gimoro achiel ionge gi chiemo. Kaka an achiel an gi mana gi parent achiel. Samoro parent ni wan gi nyithindo mang'eny e ot. Koro yudo ka chiemo samoro aonge go tiende no manyo ne jomoko machielo. To pesa ma sirikal nogolo moro mar ofuku cha, mano konya achiel e chiemo kendo konya chulo ot. And chulo ot yudo ni bedo ga mapek, kwanza wan nyithindo mag school mag mbalariany iyudo ka bedo matek ka landlord biro pile pile ka duongo ka dwaro rent e sane. To seche go yudo ka pesa onge ka depend gi parent pok ooro ni gimoro amora. Pesa ma sirikal golo no konyowa kabisa, mwaluonge ni upkeep. Koro kata ka beni sirikal okelo somo manono, to onyalo kwayo ni mar upkeep kata konyalo neno to nyalo ketonwa okang' moro kata pesa moro matin ma at least manyalo boostwa mondo wachul godo gik moko matindo tindo kaka rent kod chiemo. Odhi konyo ji ahinya nikech wach mar band ni ndere kaka ohinyo jomoko. Jomoko ni malo, jomoko ni piny. Joma ni piny gi iyudo ka ng'ato ket e band 5 to fee mar band 5 ok onyal afford, ng'eny ahinya. Koro kodhi oketowa kamoro achiel mar somo dhi bedo manono, at least odhi konyo ji mang'eny, nyithindo dhi biro e mbalariany mang'eny ma dhi miyo education bedo maber. Mago pach jopuonjre mayudore e kaunti mano ma Siaya
kotudore kod thuon wach ma watu wake odiochieng' ma kawuono. Ing'isa ni thuolo marwa mano miwa odiochieng' ma kawuono dhi karumo. Ka watieko adana chak kodi Quintona. Kinde ma igolo pachi angi ibed gi thuolo mar wacho nyaka wachni mogik ka watieko twak marwa. Geno mari en mane? Ahinya nyate kinde ma koro iikori mano mar donjo e mbalariany. Kachiel kod okang' ma sirikal nokawo mar mondo mi one ni jopuonjre duto madhi donjo e mbalariany omi funding mano mar 100% funding mana mapiyo piyo kwa tieko. Erokamano. Ka geno ni en obed maber mondo 100% funding no bedie dhi konyo joma ng'eny kalure background mopogre. Nitiere joma ok nyalre, koro ka sirikal oketo gino to dhi konyo ji ahinya kalure chulo fees ma university. Mano dhi mi ji mang'eny ok we skul, kod ing'en ka ng'ato okoso pesa ma donjo no ne mi ji difa kaka na difa nonego bed na donjo higa mokalo. To kalure gu pek ma pesa no miya difa. Koro dhi konyo ji mang'eny ka difa go dhi bedo maonge. Wachi bedo sponsored fully 100%. Koro ago erokamano sirikal. Wachni mogik. Wachna mogik, amor donjo university tago mana erokamano sirikal e new funding model no dhi konya kaka an japuonjre ma dhi donjo manyien higani dwe mar 9. Erokamano nyaka pok akawo pacho mogik yena mar mondo mi wadhi kendo mapiyo piyo e kaunti ma Mombasa mar mondo mi wawinja ni to jo Mombasa wacho nang'o kotudore kod thuon wacha ma watu wake odiochieng' ma kawuono. Wawinja ne. Ginyenge iluonga ni Obiero Peter Otonda ma ane jatend jopuonjre mano ker mar Technical University of Mombasa. Wach new funding model ni en wach ma osebedo for a very good time yakare 2023 kwadonja. Nyalo wacho ni wan e lot manokwongo chako kode, koro kano wachako nyaka gi sani anyalo wacho ni nitie students mang'eny ma kano apply for the first time inyalo yudo ni wa kata kumoro achiel ji ariyo, lakini nyawadwa iketo band mopogore, nyawadwa bende ikete band mopogore. Ok ang'eyo ni tool mitiyogo no ne yiero ji nang'o, lakini yiero no nitie kaka in one way or the other nyithindo ne feel ni jomoko iketo kama ok owinjore, moso jok ma very needy iketo kama ok gi belong to. Omiyo jomoko osetemo nego jonyuolgi by taking death certificates, kendo gindiko death certificate jonyuol gi otho mondo dipo koketgi kumoro mabet be jang mondo oyienegi mondo gitimre nade gidhi mbele kod somo. An kaka jatend jopuonjre Technical University of Mombasa kae anyalo wacho ni system nitie kaka wan kaka institution osehinyowa nikech nyaka gi sani wan gi gowi mar 1 billion, wan gi 700 million from the government magi pes nyithindo mag new funding monego bed ni ichulo by the government, but each year ok gichul pesa no in full. Omiyo kata mana running the institution osebedo issue. 700 million is not small money. Kichako ing'iyo 300 million modong ni ma balance moa kuom nyithindo, kech nyithindo bende nitie moko oseyudo pek kendo chulo pesa no osetamogi. Omiyo kata kaka institution wan gi balance maduong' ahinya ma dokele institution de osekonyowa. Omiyo weche ok osedhi smoothly kendo nyithindo mang'eny moko we school, moko bende tema matin waneno kaka wakonyogi, but ok en gima yot ahinya. But nyocha wawinjo ka ker owacho ni ker President William Ruto owacho ni mbele kae gin gi mpango mar ni mondo higher institutions of learning obed free, mondo nyithi sikul obed ka somo maonge chudo. Mano gima nyalo bedo maber ahinya, kendo wan wanyalo encourage ni ker ka en gi mpango ailano to wan mano gima support, nikech mae biro miyo watieko challenges mang'eny. Dipo ka oyudo ka housing be itimo, dipo ka oyudo ka nyithindo nyalo dong' mana gi wach housing no mondo kaka gitimo upkeep kendo gi housing, lakini wach fee no osebedo shida ahinya. Haya mago pacha jopuonjre kowuok e kaunti ma Mombasa. Wadong' mana gi dakika 4 kende to waloro twak mar odiochieng' ma kawuono. Gloria, wachni mogik kotudore kod thuon wach mana watu wake geno mari en mane kinde ma idonjo e mbalariany kachiel koda gima wanyalo wacho ni koro en good news mobiro ne jopuonjre masomo e mbalariany mar 100% funding ma sirikal dwa miyo jopuonjre masomo e mbalariany kachiel kod TVET mapiyo kwa tieko. Gloria, an ageno ni jatend piny dhi
the watch fully funding no mar universities obed okete team obed implemented okete team mondo ingeni ka wadonge wach mar kaka chudo rent gi manyo chiemo mano ok pek ahinya kaka fee koro ko chudo ko if he pays fully the fees obro bedo maber nikech obro wewa gi ting ma ok pek ahinya. Erokamano mane wachni mogik. Erokamano ahinya. Michelle, wachni mogik kwatieko gi geno ma intiere godo kiikori mar donjo Kibabi kacha dwe mar 9. Erokamano ahinya Joyce. An anyalo wacho ni an gi geno ni kata kadhi dhi mbalariany, I'm going to get exposed. I learn a lot of new things, ni socialize na watu. To anyalo wacho ni about funding no, en wach maber ahinya. Koro sirkal onego odonje wach no matut. Mondo kik bed ni iwache awacha to they don't implement it. Nikech ngeni most of the ideas magibiro gago, iyudo ni giwacho to odhi olale yamo. Koro ging'ie wach no matut alafu gibed transparent. Erokamano ahinya Michelle. John Paul, wachni mogik in gi 30 seconds kende mapiyo piyo. Wachna mogik en ni king'iyo gik ma sirikal temo matek mondo gigwe kuom jopiny en kech gi fuwo. Kech ogwenwa through miyo wadhi upkeep, fuwo ogwenwa through kelonwa pesa mag scholarship plus mag help. And I want to address this stakeholders mag helpers plus ngamachiegni gi rais Kowinja. Mr. President, hata sisi tunataka power. Sisi wa TVETs pia hatuwezi kuwa bila power. By the time unasaidia wa universities, just find a way Mr. President utupena power. Sisi will truly appreciate and we'll move forward. Then in addition nikimalizia kopogore gi upkeep mabiro ne students, pesa moro bedeko ni hef mano madhine school. Yudo ni pesa ni embe enemo miyo school koro dio nyithindo. Kechudo ka pesa poko donjo ne school koro mondo mi school run errands ge bedo matek koro mano boningo be kata kamaro cha deko to kare gior ne wa school pesa nikech samo gior ne school pesa wani ma school diowa. Mr. President, I believe you are going to implement such na tutakuwa na power. Erokamano hinya. Winnie, wachni mogik kwatieko. Okay, an wachna mogik awacho niya mokunga gone sirikal erokamano maduong' kaka no wacho ni odhi medo ne funding no. Koponi dang kako wacho no team dang bed gima ber sana kendo dang konyo kaka wan joma comrades. Then wach mar kendo madawacho katieko, ana wish mana all the best ne comrades jowete na madhi join campus bi urusom onge gima tek kanyo kata tek to waburo dhira to wasomuru wadhi uru mbele. Then wachna mogik ada moso mamwa kani Migori kanyo indo ang'eno nena ako ne mos kod jo kanisa na Migori Hope Fellowship Church agoni giro kamano maduong' chiel kende kamano tulo marebarumo chiel kende achaka ko mos ne incoming member of parliament Rongo constituency Honorable Peter Gunia Juna dhina chaka duoko ne kendo Peter Masara ma MP Masuna West erokamano maduong' embo sebedo ko supporter. Erokamano. Joseph, wachni mogik kwatieko. Wachna mogik manyalo wacho anakwayo ni nyithindo madhi donjo gi ponono ni gitimo application mapoko timo teme obed makare kik obed gimoro ni ibed kete kwara mang'eny kech kwara mang'eny go miyo nyithindo moko pod wan gi universities mokoso pesa nyaka sani gine thadia pok yudo help nikech kwara mang'eny teka government bro fwenyo gi ponono fweny gi ogichak yudo help machielo changiso jonyuol ni bende kikimbi gi chal kamano gipite mango gibed involved to katieko amoso jo bongo duto mano kama dala mae kanisa mari WSD gi jogi duto. Tieke gi kanyo erokamano ahinya. Gono erokamano ahinya John Paul, Winnie, Quinton, Gloria, Joseph kachiel kod Michelle kuom bedo kod thuolo mar mondo mi ubi wabede twak. Twak obedo makare ahinya. Kendo ageno ni jogo mane nenowa okwanya achiel ariyo adek moko kotudore kod kit kaka winjo bed ni gichwalo kwayo mondo giyud help kachiel kod scholarship. Hawi maber ne un mubo bedo ka udonjo e dwe mar 9 mano e mbalariany mopogore opogore kachiel kod kuonde tiegruok. Nyakwara Mugia Jwang in bende agoni erokamano ahinya kuom bedo kodwa nyaka gisani.
Mwachope giko mar twak maro e chenro mar mbako romo. Wakaw mana yoyo madundo gi sani kaito ibo bedo kiyudo weche manyien mag migago. Kik idhi mabor. Nyinga Joyce Oduor.